Rio kod adek. Bende chieng' tich adek, kamoro mora mintiere en geno mara ni chiew e yo makare. Wasechopo kanya korom gajwang' mar kelo ni chendo mar opinye kod mano mar mbaka oromo. Geno mara samoro ni ikori mar dhi e tich. Wan wasechopo ka mano mar kelo ni chenro mar okinyi makawuono. Nyinga Sharon Ng'aw. Ramogi Jwang' oyawre kamoro mora mintiere ine gweng' mane iwacho ni okinyi makawuono wan ga gi jogo mane no kanie piny libamba ma Tanzania. Jogo mane no kanie Sirare. Boda karakanyo jogo mawuotho sani ka ngado boda ochomo piny ma Tanzania oyawre uru kama untiere kanyo josuna Migori jogo mantiere Suna West gi Suna East amosu no yawre okinyi makawuono machiegni chenro mar opinyi ga Cleophas Luoch jagisumo kanya kwaro mokeo nyaka chisango machiegni uru kendo yawre Sharon Cleophas ichienade achiema ber mane amena chiema makare achako do chienga e yo makare koyo pod fucho bore Nairobi ka hakene gwenge makaluo no nyiswa karamna ni odiche manyoro kana somo gazeti wacho ni nengo chiemo dhi bedo kaluar ahinya kinde mabendo ganda keyo hakene gwenge magwa makaluo chal nade gwenge to biro ni mopogore nitiere gwende manigi chiemo nitie jogo yaso ni bende kano kipuro kikigeni yudo chiemo nitiere wach moro ni jomoko na uso bando gi kapod numu wach mabende ni ngiso ganda mar mondo mi kik us bando kanumu ne jo hala manyiew bando mar mondo mi bando makamago tuwe puothe ususi uyude mogo hakenya Ramogi Jwang' inete monango alode bende nitiere kaluo kono nego wapenj gana juma ne nigi wadhi odira he gwenge makaluo no mondo dwa rangane samoro nyalo kowa gi gimoro yache nioro pes mbolea kata no ke yoro lakini dongeni Ramogi Jwang' gino mikayo yache ni mikayo lure gi tich matek bende maniketo kar kanyo koro odiochieng' makawuono kapono ni sechako timo gigo osedo ka oduma donjo bur Nairobi kar ka wakiana gidoje yo machalo nade nitiere mang'ich nitiere moko bende mosetuo kata kamano bur Nairobi ka isekosoga yudo oduma maibulo ana mona kibule ni ya January to January besa moro bibule mo bed matek moko be both nitiere pogruok koro lore ni nyiepo kani to keta chari barom nade gi ndim mane na die mondo mi dhire mbele ka joke kala kani chamo gi karam osebudho matin ana nigi jowa kacha wacho nyinge deno kaka loka kacho peja ni leo chukui kacho ba ni sawa dak maber ginga uso na kama embe bene mabe bitie moro manumu cha miuso ni awo makiko gani barachar chewoke iwinje maber kileo idaka chana Nairobi ka ai kod ni dona ko dar Nairobi aya habro biro kiambu koko nyaka Ramogi Jwang' warwa ki chenro mar odiochieng' makawuono ngani mathothos bedo ka timore pacho kae nyaka Ramogi Jwang' bang' madhi bedo ka kilo ni weche manyien okinyi makawuono Cleophas Azimio wacho ni chakre sa 12 mar okinyi gibro bedo ka gitimo rapar nagocho ni bus park e osuptende na giwacho ni kude chokruok mopogore nyaka Ramogi Jwang' duto te mabendo bro bedo kwa luona ngani jafomba magwa ntiere oko kacha wadhi bedo kwa lorich makawuono ano kacha county ma Kisumu bedo kacha kitaye kod jotelo mopogore mago goting'o nyaka jotelo mag counties kod jod bura bende moyier gi mowal duto dhi bedo kar kacha counties mopogore ang'wan kama no wakelni gino machalo kamano odiochieng' makawuono nyaka Ramogi Jwang' kama network ma Sharon Ng'aw dhi biro go mbaka romo kacha mondo rangane ni ng'anyo ni paro loki koso en gima chalo nade nyaka sani jo kedne ratich oganda ywak magi pod gin mage kwayo magi ne obila gin mage sani bere wacho kanyo ni ero obila chiel no tho kin ng'anyo go kiwacho ni moko maromo 305 bende no yudo hinyruok ka moko bende wacho ni tesendo obila mago moyo 5 kanyo no yudo wacho no kethi mane kinde ng'anyo makamago ne dhi nyime tung piny Kenya mano kalure gi yote mogolo kanyo kod ten migawo no mano mar arita kwe mapacho ka kendo en wach moro ma Sharon Ng'aw kanyo kod jogenera tich oganda sa 3 nyaka sa 4 kama telo ne mano okinyi makawuono Sharon biro kod weche manyien abiro kod nonro mag Gaset ibed kod gigo mantiere Gaset mar The Standard kod Gaset mar Daily Nation mabende ang biro ni kacha sa 12:30 nyaka rom kacha sa 1 kato bang'a donjo kod twak mokwongo pek mar ngima koso nyalo bedo ni wach chalo nade odiochieng' makawuono dhi bedo kod apisa mochung'ne weche go mag timo nonro ka Infotrack ne giwacho kacha na tamalo 72 mag jo Kenya wacho ni Kenya ochomo kamarach ma kwan magidoga kawuok kanye wan kode sa 1 nyaka sa 2 mano jovinwa nyingo mabeno dhi bedo achiel kaka mano mawuok ka Infotrack koro kidhi mabor ne mara wichi makano bende chieng' tich adek jalieta kelonwa gino mong'etemo ahinya ikin mamoko mag weche go mag tedo gi chiemo Sharon kawuono koro ne winjo
Koko manangene jal tuntire gwenge maga kana mintire yo moro matin na gochono diche banyoro kata kamano hobro bido ko kile tedo gi chiemo. Cleophas wach bi penj na wanyingo mano Jovin maja infotrack ni nango meni gwenge mag Nyanza Western kanyakla kod do wadna mchumbi. Ema wacho ni nengo mar ngema bende ni malo gin bende bigi wacho ni chik mar omenda makama dimeti magi strongholds magazimio kosana. Debet ni pek mar ngema biro mana ne jogo manosiro azimio to joma nosiro sirkal yude mayot. Aya, penjo maduong' manga penje kacha Jovin kango chopo studio kar kacha studio kodo sani nyaka giko SMS line oyaw en aria deka uchiela nono orno ote kikono ani into nyingi nga to pacheto ak mawantire godo en mane kaiti kono ni neno ka intire gwenge mage mago kikono kinyi makawuono SMS line wa wabedo kod moro mokalo ni maro kinyi makawuono wantire kani kechin janeno wa mawageno ekinde giduto YouTube wantire live Ramogi TV, Facebook wantire kacha Ramogi TV, Twitter tudikoro kacha Ramogi TV KE and bende tudikoro Facebook fan page mara yuda Cleophas Oloch, Twitter @Cleophas Oloch. Manak manya kor mgejuang kaka pile fan page mara hembui mar Facebook iyuda @Sharon Ngao, Twitter gima moko benda nyono ranying en mana Sharon Ngao machiegni bedi kuro nyaka giko nikichma Nonnro Pinya. Nyakoram gajuang dakike na boro tok sapagaro marokinyi kamoro mora mintiere machiegni e weche manyien okinyi makawuono nyinga Sharon Ngao. Dwaro mar jatend piny mano mar Tanzania Samia Suluhu mar bedo jathik e kindoga imarazimio Raila Odinga gi jatend piny William Ruto ne otore tok jatend piny Kenya nukuso chopo e twak makamano. Mae wach moler gi jatend azimio Raila Odinga ma oloso gi jofwambo mag pinje maoko kolero ni sirkal ma Kenya osetimo tama kendo thiro yore mag reso Kenya. Kaka jafwambo marwa Eric Owenga lero, Raila wacho ni sirkal duoko teko mar agoko ipacho kainde. Nonnro elela kum ndalo buora e kinde manyocha ng'anyo twire e pacho ka Odinga no koko elela kendo twagi jofwamb weche ma ok e pinje ma oko. Ogai mar azimio no fulo ni riwruok mar azimio chiwre mar twak kokang' mar tieko midhiero ma jo Kenya kaloe makmana ni sirkal omako chung' motegno kendo thiro koda kakenge ma jatend pinje mamoko temo keto mar jiwo kwe e thuruka. Raila nochiwo ranyisi mar jatend piny Tanzania Mikai Samia Suluhu ma wacho ni nyocha ochopo e Kenya ka to tend Kenya okodewe kata matin. There have been also attempts from outside. I can now say it here that the president from Tanzania came here 2 weeks ago at the invitation of President Ruto to mediate, and she was kept waiting, not from our side. We were available, but the other side was not available. She spent 2 nights here, and it was all in vain. Other people have tried. Right now I know the other people are also trying, but he's the one who's resisting. Raila isechego bende no nyiso luoro ni piny Kenya ochomo kama diny kalure kod kitelo ma owacho ni en maragoko makoro chako guro tiende e thuruka. We have long prided ourselves as the buffer for democracy, the anchor state, and the biggest economy in this region. These features are under serious threat. Because of high taxes, weak currency, high cost of power, corruption, and nepotism, investors are fleeing and our currency is forever falling.
Ethnic division and tensions are building up, especially after the regime declared that the country is a company limited by shares, pegged on how one voted. That policy is actually being implemented, which is why only one ethnic community is being hired to strategic positions in the public service. Kaloro kod azmiyo maromo jo Kenya 50 ne wito ngimagi e kinde ng'anyo kama moko buora to ne odong' kod adhonde mag magina kokalo wito obila. Odinga oramo ni nyaka koro ratiro chopie wang'e ka gidwaro mondo doho mar piny mangima mar ICC odonjre kendo onon ketho makamano. Which is why we are currently assembling more evidence which we will shortly present to the International Criminal Court with an appeal to the court to open a file on state-sanctioned police atrocities in Kenya. We have also seen constant verbal attacks on President E twak mare manenore kaka okang' mar chwalo duonde ne pinje ma oko, Odinga nolero ni piny owacho mar Kenya Kwanza osewuok oko mar thiro demokrasia kokalo e rakruok gi jong'anyo man kod kwe kendo onge gi lweny. In this regard, we very much appreciate the UN Human Rights Office for calling out the Kenya police for failing to facilitate peaceful assemblies and failing the test of legality, necessity, proportionality, and non-discrimination in the use of force. Firearms should never be used to disperse protests, but police are doing so here. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwar mgejonko pogre gimano eni riwruok mar Azimio la Umoja. Timo ikruok ne chenro mar lamo kod timo rapar ne ji moyudo midhiero e ng'anyo ma bende nobagi juma mokalo. Azimio olero kenge mag chenro no ma bende timbre odiochieng' ma kawuono e gwenge mag Kenya. Kata kamano Nyakwar mgejonga ginang'o gini ma bende odiochieng' ma kawuono biro bedo katimore. Mane wach ma bende biro bedo kinene TV ni kanyo gi sani. Nyakwar mgejonga manaka ginene mane chenro ma bende biro bedo kwa luoni okinyi ma kawuono ka bende riwruok mar Azimio chano chakre okinyi ma kawuono iwacho ni saa 12 mar okinyi gibiro bedo ka gilimo komisuma kanyakla kod pedho maupe duto te ma bende iwacho ni gibiro bedo ka ginyone jopiny romo ma bende ginso jopiny mar mondo mi rom kuonde mopogore opogore ne iwacho kanye bus park mar nyamburko e kanise e osuptende mopogore opogore duto te Nyakwar mgejonga wantiere gi jofambo magwoko kanyo makaru makamano chako biro bedo kwa nyisi kaka dhi. Kopogore gi mano duol mochung' ne kedo ne ratiro mar oganda e pachoka KNHCR oseyubila kuom rocho ratiro mag jopiny gi wang' teko e kinde ng'anyo mokalo. Riwruogno wacho ni obila nyaka lu chik e kinde mag chwalo tijegi kendo kwayo duol mar IPOA mondo kaw okang' mager ne obila ma jendeke mano yud ka ketho ratiro mag oganda. Chris Awino nigi ler. Kaluwore gi timbe majendeke mane obila onyise kinde ng'anyo mag Azimio, duol mochung' ne kedo ratiro mag oganda e pacho kae KNHCR owuok oko kendo golo duondgi. Jakom duol mar KNHCR Dr. Roslyn Odede owacho ni gin kod kuyo kaka duol ma kedo ratiro mag oganda e pacho kae kaluwore kod kaka obila ne orocho ratiro mag jopiny e kinde ng'anyo mag Azimio. Wakuyo kabisa kwa wacho gigi nikech wayudo kaka Kenya obet sani ok kako onego bedi to kendo ok luwre gi katiba mane waloso maber ma wakete nyaka ratich dhano ei katiba. Odede oyango ni duol mare oseyudo ripode mathoth manyiso kaka obila ne orodho kendo kelo hinyruok ne jopiny e kaunti ma Kisumu kata odoko ne gionge kod ketho ataro kod chik kare 25. Nitie ji mang'eny mosehinyre ka luwre gi yore askarigo. Wayudo ka nitie kuonde ma polis osewito tear gas kata skunde ma nyithindo nitie to mano ok ber.
To wayudo ka kata nitie kuonde ma iyudo ka polis goyo dhano kata mose bolre moweni koro maka uru to podi goya magoye matieke mamano waneno ka ok ber. Duol mar KNCR osingo matimo nonro kendo chwalo ripot margi ewi kaka obila ne orocho ratiro mag oganda e pacho kae. Bende gikwayo duol mochung' ne ng'iyo tije mag obila e pacho kae IPOA mondo tim nonro margi kendo kawo okang' mager ne obila majendike mane orocho ratiro mag jopiny e kinde ng'anyo. Joka IPOA be wakwayo ni ka giyie to gitim uchunguzi e wachni mondo gine mani joma okadho moketho ratich ji kata askari motimo marach odonjne kaka dwarore mondo giwe timo kamano. Duolno bende oseyo apisi mar jamin wach maduong' ma pacho kae kod bad migawo mar obila kuom mako jopiny kendo chwalogi e doho bang' seche mohewo 24 ataro kod chik. Kendo wayudo nitie nyithindo matindo ma ok joma dongo mapok ochopo higni 18 otwe e remand ma joma dongo ma ok chik dwaro ni nyithindo matindo mapok ochopo higni 18 otwe yore kata ka gin gi hatia mar ginene. Omiyo wawacho ni ma ok ber. E court nitie ji ma polis osemako to kar terogi e court within 24 hours kaka chik wacho wayudo kikano gi aming'a makalo kanyo to bail monego migi samo mak gi bende ok migi. Koro jogi budho e sel aming'a to ma ok kaka katiba wadwaro. Bad migawo mar obila osebedo ka isayo kuom duoko piny Kenya e kinde telo mar duond bura achiel kaluwore kod okang' margi mar mako josiasa makwedo piny owacho kendo tero gi e tesende obila ma anyuolagi ok ong'eyo. Kaka Kenya Commission ma Human Rights waluongo gigi wakwer nok ber to wakwayo ni wane lokruok. To wakwayo jo Kenya te ni wayie wabed joma rito ratich jowetewa. Achiel kuom geno maduong' ma oganda jo Kenya ne nigo e kinde mane giriedo e lai mar puodho katiba mar 2010 ne en chuogo bad migawo mar obila mochung' kar kende madhi tiyo e bwo chik kendo miyo luor ratiro mag oganda. Kata kamano, geno ma kamae nyalo biro mana dong' kalek kaluwore kod kaka obila ne orakore kod jong'anyo juma mokalo. Duol mochung' ne kedo ratiro mag oganda e pacho kae wacho ni obila nyaka ti e bwo chik kendo miyo luor ratiro mag oganda e kinde mag chwalo tijegi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakorom gajwang' jatende kweth machon mar Mungihi Maina Njenga kod jomoko ariyo manomakgigo owe thuolo gi doho mama Kadara kama nodonjnegi gi ketho mano mar siayo ng'anyo e pacho ka. Doho ma Milimani bende winjo buch jaod bura ma Embakasi East Babu Owino ka MCA Masia Township James Obiero Otare bende owe thuolo maonge rambuna. Moko kuom josiasa manaomaki kitudo gi siayo ng'anyo manaobagi gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Lansi pacho kanochwali doho. Jatend kweth machon mar Mungihi Maina Njenga gikone to koro e thuolo bang' kanochwale nyim doho mama Kadara kama nodonjnegi ketho mar siayo ng'anyo kendo bedo gi lweny makoch. Okin Njenga oko doho no mondo mi owe Njenga thuolo kosingo ni okonyal donjore gi joneno e yo mora mora. Jang'ad bura mar doho no Francis Kiamba oweyo Njenga thuolo gi rambun mar moselings 100,000 kata omenda maching mar moselings 200,000 ka burano ibiro winj kendo tarik 8 dwe mar 12 higani. E doho ma Milimani e kaunti ma Nairobi, bura matudo jaod bura ma Embakasi East Babu Owino ne owinji ka jang'ad bura mar doho no Esther Kimilu ogolo chik mondo mi obila oduok ne jaod bura no simbe mar ong'we yamo mano mai chieng' mano make. I don't know what you're doing with our phones. Those are private, that's a private property. I'm a member of parliament, I need to serve my people. I haven't communicated from Tuesday to date. How do you want me to serve my people? How do you want them to reach me? How do you want me to reach them? Babu okobila mono mikikieti kod gimarach erocho ratich oganda kabende okwaje ten piny Kenya William Ruto mono mi owinje ywak jo Kenya makech nego kendo ywago pek mar ngima. Some of the police officers, you are killing your own relatives. You are injuring your own relatives. Among those people who have died, I know they are your relatives there. Why do you destroy your own? This is the time that Kenyans are hungry and are angry. If they don't have food to eat, they will eat you. MCA Masia Township James Obiero kod achije mamoko 4 ne owe thuolo maonge rambun bang' meko margi tich adek mokalo kitudogi gi siayo ng'anyo e kaunti no.
Doho masiao ng'ado ni onge neno moromo mochwale nyim doho no manyiso ni jotelogo no siao ng'anyo no kabende omiyo piny owacho thuolo mar donjonegi kendo ponono ne giyudo neno matudo jotelogo gi ketho makamano. Lydia Okeo, Ramogi TV. Kopogore gi maneni kamiti mar twak e lo Kenya Kwanza koro kone kweth mar twak e lo Azimio mondo yie gidoge mesa mar twak kendo kaka yor jiwo winjruok e kinde kweth ariyogo. Azimio tuwacho ni Kenya Kwanza okosichiwore ne twak ni mar ok gipedha adiera margi ewi mesa mar twak. Jafambo mar Walter Nyambaga ni gilero. Mana seche 24 tok tend Azimio nyonorek ne ng'anyo mano chan tim tich adek jumane mondo gitiamo suma mach kaka ranyisi mar kuyo kod familia manyo weto ngimagi kinde mag ng'anyo. Riwruok mar Kenya Kwanza kokalo kuom kamiti mar twak margi e koro chako rieyo bade ka kwayo Azimio mondo dogie mesa mar loso ewi weche makelo liet pachoka. We are now willing to re-engage, and we have invited him to come back with his team. Dr. Tiendo Amolo will have to show leadership to that side so that he is able to call order upon them and bring them to the talking table, because, again, we repeat, we have always been ready. We are still ready and willing to continue with the talks. Kenya Kwanza okonegi segwelo paro mag oganda jo Salam Supkem jodolo kod riwruoge makelo ratiro mag oganda mondo chwal pachgi kaka yor chiwo thuolo ne nywando pach jo Kenya kanyakle twak makamano. The Kenya Kwanza side of the talks wrote to the NCCK and Supkem confirming support for their statements and also indicating that in the framework agreement that we agreed upon, there is a space for stakeholders and interested groups to come in and make presentations to this committee. Kata kamano, kokalo kuom jaod bura mar Redo Tinda Molo to koni obwok kod barupe mindiko kod Kenya Kwanza, to Kenya Kwanza wuon ema bire twak katiend gi achiel nie mesa, tachiel oliero oko. The letter that I saw was a letter that was phrased in very interesting language, that they are asking for the talks to convene for the sole purpose of discussing recruitment of IBC commissioners. How would you even resume talks when at the stage at which they collapsed, their side had identified 11 issues, we had identified 8. How would you then say, let us reconstitute for only discussion on one thing? Makoro weyo kweth ka sayo chung motegno minyiso kod jodito mage ahinya te kinde maduol mata yiro kod kiopachoka IBC to pod ni kod fuok mar commissioners. To address the IBC and ask them to preserve the servers as we continue with the talks. We did the letters, I signed my part, sent them to our colleagues. They have never signed to date. That is a demonstration of bad faith. Their claim was that as a team we had no power to stop the process of recruitment of commissioners and no power to instruct IBC. And why we said and still say it's a bad faith is if you say you have no power to stop the recruitment of IBC commissioners, then why are you calling for talks on how to recruit new commissioners? We can actually rediscuss or reopen the matter if the other side is prepared to come to us. But we will have to confirm whether there has been any steps taken by the selection panel towards recruiting the commissioners. Martin Murekari urok mar jodole county Masiaya. Bende sundo jatend piny William Ruto kodoga imara Azimio la Umoja One Kenya Lanza Odinga mondo bileo wach kanyakla kaka yor manyukwe ne Kenya. We are making a humble appeal to His Excellency President William Samoei Ruto and the former Prime Minister, Right Honorable Raila Odinga, to find time and meet for a lasting solution. Ikidima ute magalamo kanyakla kod riwruoge makelo ratiro mag oganda pod dhi nyime kod sundo kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance to kod Kenya Kwanza mondo bedie mesa mar loso mar manyokwe. Kata kamano Azimio to luwo ne twak othachopi ka gichiwo thuolo mar chiwo luor makende kod ywago jogo mowito ngimagi kinde mag ng'anyo. Nyakora Mugajwang jugu mit mikwanya achiel kachiel ka esan samoro thoth mar ji nyalo moni kwanyo king'eyo ni wich kut nonega puoyo e gono. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Lere mar od bura, Nairobi. Kopogore gi Manyakwa Mgajwang riwruok moko mar piny owacho midendo ni Kinga Mashinani komakore kod jokedne ratich oganda wuok oko mar kwedo teko mathoth mobilo osebedo katiyogo kuom jopiny nyaka e utegi e kinde mag ng'anyo.
Magi duto ne giwacho e seche mane gibedo gi romo ma adundo ka gitwak e wi okenge mabende gichano bedo gi romo ma adundo ka gitwak e wi okenge mabende gichano keto e neno ni oganda manoyudo hinyruok e lwet obila oyudo ratichgi kaka owinjore. Wan gi kuonde ma wabro donje kendo yieno kaka jopiny mar sirikal wabro ndiko nyaka petition kendo apani wabro wuok ka gik wabro wuok ka wabro ndiko nyaka petition ma chopne sirikal kaka wan jodak kendo wadwaro ni jomoketho ngimagi molalo ngimagi should be compensated kendo kata ka tek wadhi tude gi migepe mok sirikal the human rights organization mondo konywa kaka wadofuatilia mondo jogi boyud hakiki. Koro kwayo maro ne ni seche ma police obire ground I think no nego bed ni gin gi skill moro ma gineno ni ng'ani yano andamana ng'acha ko andamana ng'acha seche moko en gi problem mar akili mondo mikik chope position moro mar wanego civilians moko ma mentally challenged. Bura mano mar nek mar nyadendi Sharon Otieno matudo gavana machon ma Migori Okoth Obado nodhi nyime odiochieng' manyoro e doho mano ma Milimani e kaunti ma Nairobi. Apisi mar okwach kich olero ni nitiere ng'ama ne bwogo ngima Sharon Otieno motelo ne nek mare. Sifra Sokinda lero e wi ote machuok mane Sharon yude simbe mapok oyang wuone namba mane otego wuok kuome. E odiochieng' machielo, doho ma Milimani nodhi nyime gi winjo bura mar nek mar nyadendi Sharon Otieno ma ringrene ne okwany e bunge ma Kodera e kaunti ma Homa Bay, nek mamieno gavana machon ma Migori Okoth Obado. Apisa mar okwach kich Ezekiel Ade ne ochopo e nyim doho kendo chiwo neno. Neno oriwo koda ka ler mar kaka tudruok e yor simu ne obedo e kind mosenindo Sharon kod miyo moro ma nonro mare ok oyang e nyim dohono. E moko kuom otego ma oler ne doho, miyono ne ochwalo ote machuok e sim Sharon ka omiye siem ni oseyudo nonro mage kendo ne ochano timo ne Sharon tim makoch kapo ni ok owere gi wuon ode. You won't escape unscathed. Unscathed. U-N-S-C-U-T-H. Full stop. C-U-T-H. Full stop. E ote machielo, miyono ne osiemo Sharon kendo ka onyise ni ok obi tony kata tek kata yot. Kanyo bende ne oluongo Sharon nying mar tude gi tim mar opamo kendo jalodh omenda kuom ji. Kata kamano miyono ne chalo ka gima sayo Sharon mondo were chutho gi jaode. Ezekiel Ade kata kamano nyiso ni onge ler e wi dichuo ma mine ariyogi ne laro. E duoko mare ne ote manowuok e namba ma wuon gi pok oyangino, Sharon ne oduoko ni en ok ong'eyo dichuo ma miyono ne wuoyo kuome. Kaluwore kod janeno, Sharon nenore ni ne oketo nying Obado e simbe gi nying mar Hani, ni mar namba mane oro ote ne mar Obado. E twak margi gi Hani, kokalo yor ote machuok, Sharon nyiso Hani ni nyathine nitiere kendo tugo maber. Hani e komachielo duoko kowacho ne Sharon mondo tem komachielo kendo kik otem dino wang'e. Sharon ochako duoko Hani ni en adiera ni gin kod nyathi madongo e kindgi kendo onge dok chien. Burano pod biro dhi nyime e nyim jang'ad bura Cecilia Githua. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kopogore gi mano, riwruoge mag oganda e kaunti mano ma Migori dwaro mondo piny owacho mano mar kaunti ma Migori oket tudruok makare nyakwarom gajwang'a e kind piny owacho kod oganda moko mago mawuok e gwenge mago mag Migori kaka nono kaka itayo chenro mano mar piny owacho ta ahinya e weche mag loso kod tiyo kod budget. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori Jojuma miyo ler mathoth. No mar County Budget Transparency Survey mariga malufu ariyo kopare kod ariyo ne oyango ni kaunti ma Migori en achiel kuom counties ma oganda okosebiro kayudo ler ka otenre kod wechego mag budget. En lipono bende moko kuom oganda e kaunti ma Migori koro siro. Ok osebet mayot ne jopiny mondo gibed gi information mag county budget allocation to any project. Ka documents gionge to documents ge maka neno tang'eyo ni yawa dweni kata higani mae gimuket ne agriculture, mae gimuket ne Department of Youth. Hii report ilikuwa inafika 2022 kabla hii serikali mpya ikuje, na saa hizi His Excellency Governor Ochila yako amefanya mikakati ya kutosha. Kuna department ambayo inaitwa Special Programs and External Partnership ambayo inahusisha wananchi na county government operations. Giwach ni kuom higni malach yudo lipot
ka otende kod budget mar county ok osebedo mayot. Kata mana CIDP, not all the community or community te yudo information mar dhi mondo mi gi participate. Koro waneno ni documents kuketo wadhi konyo county wambe owuon, wadhi wacho ni kata ni yawa pesa mar county this nyaka ta kilo donors okonyowa kae. E okang' mar neno ni oganda obedo kod yot mar yudo lipode mag dongruok to ahinya mano mar budget e kaunti ma Migori, riwruoge mag oganda e kaunti ma Migori koro jiwo piny owacho mar kaunti ma Migori mondo koro bedi kod tudruok makare kod oganda. As we do this, we need to be alive to the fact that wangi policies in place mangiyo gik moko kaka access to information and ngiyo gik moko kaka data protection mondo miwakel that confidence in communities themselves. Past regime, we've had issues where we were not able to access information, a challenge that we are still facing currently because these documents are not uploaded on the website. However, we've already had sessions with the county government, and I can say there's been great improvement. Jagoro marwokno mag oganda e kaunti ni ma Migori Titus Rua wachno oganda mathoth e kaunti ma Migori pod nitiere mudho e yorego mag budget mag piny owacho. Wadwaro mondo mi information mora ok kata wan kaka civil society organization, members of public, nikech weche moko mag budget gimakore gi jopiny. Japiny nigi nafas mondo timre nade oyud gima odwaro. Jakom mar budget od bando ma Migori Graham Kagali ne owani od bando ma Migori keto kenge makare mar neno ni oganda koro bedo kod yot mado lipodego ma otende kod budget. Ambapo tumeagree kama Migori County kwamba tunaenda kufikia wananchi kulingana na vile villages ziko, na tunahakisha tunafanya mobilization through the ward admins, through the area MCAs, tunapata every village being represented at that particular ward. Riwruoge gi mag oganda kaunti ma Migori bende koro jiwo piny owacho mar kaunti ma Migori ne olos chike ma bende koro nyalo konyo e chenrogo mag kawo pach oganda e kaunti ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakwar mgajwan kowuok e kaunti ma Migori atere nyaka e kaunti mano ma Homa Bay. Familia mar jariemba apiko ma jahigni 32 mayande onegi gi jonjore moko e dalane manilala e kaunti ma Homa Bay koro bandho ratiro. Familia no ywak ni obila ni otim nonro mapiyo mondo mi giyud ler kapok giiko ringre jagono. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Alia Beach lero, jomahundugo bende ne oweyo ka orocho ratiro mar nyathine manyako. Nyambok maneno jariemba apiko e boma ma Homa Bay lit kod kuyo kwako chunya nyuola kod wedene kalore gi ndek makoch mane jomaundu ma ok ong'eyo timo ne chuny otieno monj ma bende nyaka sani pok ong'e gima omiyo ne jomaundu go eko timo. Menode Violet Adhiambo ni kod kuyo kendo piny ochame gi nyathine matin ka oting'o ka ochiwo ler ewi kaka jomaundu go ne omonjo wuon pargi e dalagi manitie gweng' malala kendo weye kod hinyruok mane okelo thone ka nyathigi manyako bende jomaundu go ne orocho rateche. Koro kaka ne gibiro to an apoyogi e ot to nok ang'eyo, koro an kana nindo to nabuok to kachiew to ayudo kotimo remo to ging'isa nalokra kang'iyo kocha kik ang'igi. To kaso jaoda nochungo malo dwani mondo ofwar gimoro mondo ogogigo to ne gigo toke to nindo piny. Kosenindo piny to gima ne gidwaro pin mar M-Pesa. Koro ne gisegoye ma wiye orokni ma pin mar M-Pesa nokia. Kono gini to giwacho ni yawa wano biro madwaro pin mar M-Pesa. Koro kaneno kama to an gieta kang'iyo kocha to gidhire to gore piny to lware e dier ot. Koro dwaro pin mar M-Pesa to kia. Koro giriwo wiye gi korot. To wacho ni yawa winya yawa karu biro nega unega natima ng'o. Familia no ywak ni nyaka nene guodgi e yo magala onge lipot malong'o magiseyudo ka owuok kuom obila mondo giyud ratich wuodgi no e seche ma koro gidhi nyime giloso chenro mar iko mare. Opogi duo kaka ne gibiro kae to gech gibiro ka ne giwuondwa ni gibiro chieng'no to ne gibiro mana kinyne. Kana mana ka gikawo remo manodong' diero lakini pok awinjo gimoro amora nyaka ne gidhi. Giotim ka jaode nitie ka nyithinde nitie. Kendo nyithindo mapod tindo, nyithindo mapod nigi ndalo makiny en buok maduong' ahinya. Omiyo ne wagombo ni kanyalore polis ka otudore gi information moro amora ma gin yudi wayude ratiro marwa. Jakom joriemba apiko e kaunti ma Homa Bay Ken Dede okwedo malit mokalo nek mar japiko no. Astumu wachni kendo awacho ne jowa ma japiko ni nyaka gibed very careful and gi make sure
ni sama police timo investigation gin bende gitim nikech gin ema giting'o ji mang'eny, gin ema gitudore gi ji mang'eny. Ruoth ma alworano Joshua Ochogo okone lipot wi nek mar jo apikono ne gisetero ne obila kendo sani koro nonro dhi nyime e wach nek makochno. Notere report ka polis kendo polis nosedhi e scene kendo nonro dhi mbele. Sani koro dhi jumbe ariyo nyaka neg Joseph e yo magalagala e ode kaendi ka chenro mar ike dhi nyime seche ma familia mare kaachiel kod anyuonde bandho ratich wuodgi ka gidwa ni mondo obila orotimo nonro kendo giyangi jogo manotimo nek makochni. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Doko wach malita ahinya nyakwaro mgajuang kata kamano bod motelo ni duol mochung ne chenro mag gero udi e pachoka National Housing Corporation koni gikore mar chako gero udi manengo gi oyueyo e county ma Mombasa. En wach morwaki gi moko kuom jodak to kata kamano luoro margi en ni nengo mikoni oyueyo no pod ni malo mathoth jogo ma onge nyalo ok bi yudo udigo. Jafambo marwa ma Mombasa Joja oko giler mathoth. Od bura Malikoni en achiel kuom ute bura maduol mochung ne chenro mar gero udi manengo gi oyueyo koro geto e kaunti ma Mombasa. Tend bod mar duol no midendo ni National Housing Corporation ne otimo limbe e moko kuom lope mantiere Likoni ka gikone gidwa chako chenro no kod ute 200. We want to negotiate tuone kama naweza kujenga hizi nyumba badala ya kujenga kama ile ambayo tunajenga hii ya gorofa 5. Tunataka tuongeze iwe 10 floors and zaidi. Na hapa Likoni tuko na plot yetu hapa. Na tena sisi hatutumii pesa ya serikali. National Housing Corporation we are self-reliant. Tunatumia pesa yetu na ingine ambayo tunakopa kwa benki halafu tunalipa. Bodno oyangoni en adieri ni nitiere lope moko magintiere godo gi yuarruok gi tend county ma Mombasa to kata kamano gidwa chako gedo e lope maonge yuarruok ka girito tieko buche mantiere kaachiel kod gope ma pod gibandho tend county. Wakati tunaongea kuhusu affordable housing, kama tunanunua shamba hizo nyumba zitakuwa na bei ghali. Hii itakuwa kama mortgage housing. Lakini kama tunataka tujenge nyumba ambazo ziko affordable, lazima tutumie public land. Aidha shamba yetu sisi wenyewe au shamba ya county government au shamba ya serikali. Kata kamano, moko kuom jodak Likoni koni piny owacho osebedo katiyo gi wach jogo maonge nyalo gero ute makamago, gino makata kamano gikoni ok thor timore bang' gedo. Gichiwo ranyisi gi gedo mag ute mag Buxton Mombasa magikoni thoth jogo mane odar kanyo ne ni kod geno mar yudo utego to kata kamano gikoni mano ne okotimore nikech nengo mane oduogo hore. Kama bed sita 1.5 million around there na one bedroom kama 2.5 million na 2 bedroom kama 3.5 million. Ingenji kata okucham kata lanji. Idwa dhi daki or no, ani dwar kaka di yud mogo kosid ani dwar kaka di chul ot mos makony. Wan utego gibro konyo ndio, lakini gibro konyo jomanego. En kaka no wachi ni ng'ama nigo emimedo, lakini kaka wan joma ongogo okapar kawan gi hakiwa i utego. Mfano maber man Buxton. Odno chieng' moro luonga na dhi atitich moro iye kanyo, tapenjo ng'amodak. Tokonan deposit donjo kachen laki 3. Koro an jajua kali kaka anuma koiro kama. Ige sirikal gerona ot nadhi golo laki 3 eka pango odno. Nikech anungi chieng' bambro dhi nadhi dwaro ot mar laki 3 ka biashara matimo mondi ok nyal miya laki 3 no. Chenro mar gero utego ichan time ute bura 3 main Malikoni, Changamwe kaachiel kod Mvita e county ma Mombasa. Pach gedo tok rach, lakini before igedi pangne japiny manogo ni kurani. Momi idwa timo berni, ng'i anena matut ni akonye nang'o mondi. Iyudo ka kuonde ma gikethogo nitie ohala madhi mbele kanyo. Ng'ato oketo kios ne moro kanyo, oliede, ouse maka to koro riembe ni dwa ger ot mar laki 3. Ng'atni iting'e malo kosi igoe piny. Koro utegi sirikal do bedo gi paro moro mopogre gi ma nikech utego nyaka ibedo hu ka hu ekibro dakie odno. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.
Nyakwarom gajonge report mar Joja Okobeni makelo waigiko mar weche manyien kiny makawuono dakika 40 tok sa 12 mar okinyi. Wakayo matin nyawadwa Cleophas Luoch biro gi twak e chenro mano mar Gaset. Kik di mabor. Nyakwarom gajuanga ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara marokapu no chakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi Tv koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantie ni asepuonjo ji ariyo no. Parni chenro mar pok opogore Nyakwarom gajuanga biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre sa 2 nyaka sa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Ohala gi mwando wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand ono bende gimoro amora mitimo en gima timogo makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen sa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Show mamit maraktari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go ticha beach katicha beach seche machal kama ka in jahera mar luo benga kata ajawa wakelo ni ngolo mubedo piny mayueyo mana mo lungani kolo con instrumental kaberni be inyalo lungani Boy Handsome Within and Without. Boy Handsome mom and away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani ngenja the entertainer kaka pile Nyakwarom gajuanga wacho ni kete manaka Ramogi Night ticha beach ka ticha beach sa 4 otieno. Kanyiero kod mor dhi nyime. Inde mone nadwa bedo lawyer. Kakoro piende mininde okinya ban. Weche mopondo be medo ng'eyore. Mushene dwa participation. Ni winjo pesa na mise cham. Oinga yie nyaka garus combine. To kwe kethore kind ji. Bona wewe wanamgwenya si. Onjaore. Ma town to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mtaani sani ji tema pek. Dinga dala. Nyar kochia ticha beach ka ticha beach sa 1:45 otieno. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka
ndiko gi makare. Yud thumbe miero mapacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Dwalo, ng'ado, wang'o, magi te gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinjo gima winjo kosi winje kendo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Tedo gi chiemo gi jai lieta tich adek ka tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Double King. Sango nini bandiko? Bote mingi baninga. Machiegni uru nyuko Ramogi Jwang' e wang' jowi mar Ramogi TV ma en tiedero. Iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyako Ramogi Jwang'. Inyalo oro request mari. Ote machuok yari adek auchiel nono. Luongani boy handsome on the way. Aroji bed and breakfast. Luongani Stella Brenda. Ochi. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki mwenda ya motema na weni fidelite. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher pile abo bedo kod ero ng'ato. Abe abo eri nyaka chien. Wuoth mar nyako marawera manigi chuny motegno. Mama, kapo ni dwa kumo ng'ato to kuma an. To loso chikene owuon. Kiwuoyo go wadwa majaga. Nyise ni inidwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo kend mehe. Wachna. Ma e ng'ama dwaro. Ining'eyo kaka ich wang' mar mama ni chal. Anyalo timoni gima rach. Be hera gibiro tony nyaka giko. Choti Sardani, saa 2 gi dakika 15 otieno e Ramogi TV. Oyaranya kwa Ramogi Jwang' machiegni. Nono Gaset koro tiere karkae. Wadhi kode achiel kachiel okoni. Mage mantiere karkae. Daily Nation kod The Standard. Iwacho ni okinyi ma kawuono Gaset nigi weche mopogore opogore. To ahinya mago bende machiegni kod iwacho ni dhod chunyi maiye. Gin weche masani bende kirango ipenjori kacha ni en ng'anyo koso ng'anyo rumo twak chakore koso ganda chomo kama chalo nade. Machiegni nyinga Cleophas Loch jakisumo kanya kwar mokeu nyaka chango antiere kae kod Walter. Mana wole kanyambaga. Wada tuwa kode kachiel mondo mi okonwa ni ukinyi makono chio nade. Walter yaure. Yaure nya Cleophas Oluoch wuod Nyalenda Kisumu. An bende an okeo kadika keo suna. Okeo suna. Okeo gi Jeremiah Owino fundi kata engineer. Awone dawati no okeo gi Jeremiah Kioni. Chio yo maber. Aru makare kenda neno ka bende wenge na pichni konchiel nodwa ni ndainya konchiel neno koro koni okono kone ni saa oseromo kendo piny oseru. Ngeni kilose weche mag wenge modho tiagas juma mokalo juma ni yueyo. En mana lweny ba. Kawuono dhi alama ke. En mana lweny to gira para. Agero ni tiagas ok dhi wuok kanyo. Erogano Cleophas. Nyako Ramogi Jwang' weche thoth nyamara bedo korango kaka wuono wadhi do thuolo mondo arang Gaset achiel mano ma The Standard kama ntiere weche moko bende madhi neno kar ka moting'o weche go mag siasa, weche mag ohala, mago mag tuke bende ntiere kar kae. Mokwongo wamiya ne thond weche mantiere kanye Gaset ma The Standard ite mokwongo chalo kamae.
E Gaset ni koro magi weche mantiere kar ka. Nyoro Walter ne nitie gino mar Raila Odinga ne oloso odiochieng' manyoro kowacho kanyo ni atiero oganda duto nitiere ke winjruok mano ni ngima pek mar ngima sani en gimoro mantie kendo mane gima thago oganda ahinya ka koro ipenjo kamachielo bende e weche mag ohala ni kanyo wacho ni jatend piny Kenya William Ruto koro rango jogo machulo omenda mago kata osuru jogo ma nigi nyalo mamalo bende makoro dhi ne kaka ilawogi ahinya. Weche tuke mamoko mantie ka Kylian Mbappe ine omenda makoro dhi bedo kata ka ponono ka oriwre gi klab no mano mar Al Hilal mano ma piny Saudi Arabia odhi bedo jatugo ma ichulo omenda mathoth ahinya piny mangima. Odhi go nyaka Cristiano Ronaldo. Nyiso omenda moyudo e higa achiel. Kata mana an kure maneno ka dhi goche. Kore mi dhi goche. Omenda ni kanyo. Omenda ni kacha mabe. Kopogore gi mago nyakora muge jwang. E ite ka koro ka nitie weche go mag osara kod limbe mane ochungi. Mano nego bende timore pachoka. Agenya mbaga mara ila nango chak kode ka wadhi kode nyime to sani weche osara mag jotije sirkal iwacho ni dwe mar 7 dhi bedo kata dhi biro moleo kod mar jatend piny Tanzania Samia Suluhu mabene kole kono bire pachoka kuom dala riyo to gima no biro temo yeye ne ok otemo mano wacho no biro bedo jathek e gigi duto itemo kwa ng'onya mbaga Cleophas ka ing'iyo mama Samia Suluhu kano kongo biro mondo be ubi pachoka to nokobiro e yo mora mora kit kaka gima oganda osewinje itgi to nobiro kano gwele mano gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga lero ni nobiro e gwelo makende gi jatend piny adieri makende mama Samia jatend piny kata mana ogai mar Azimio emantiere godo to mamitie mokalo eni mama Samia dhi kwero gik ma ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance owacho kata nyalo yie to kokamano to jatend piny owuon nyalo tamore ni gima chal kamano nokotimre nade nokobetie to makoro bet ka seche moko osebedo ka mitie mokalo eni toko ogai mar Azimio la Umoja owacho no oelo ito ganda kata oelo kamane oumie gwene otar to jatend piny ondonyo ngwech mochope mbui kacha mowacho ni osiepna aikora mar loso kodi to gi sani te achomo piny Tanzania adhi go mbaka gi joket mwandu kachiel kod jogo mabende ng'iyo chenro mag dongruok e pinyno endo kaduogo agombo ni mondo bed kod twak achiel kachiel twak machiel kachiel ni chiwo thuolo mar ji ariyo gendi mondo losi to bed king'eyo ni dwaro inyalo paro chien kachande kapok weche gi owuok kantie ka jatend piny mar Tanzania ne loso to nowacho ni kwan mag jok mo osesudo e piny Tanzania mondo mi odhi oket mwandu kachande omedore ga tamalo moro nang'o nikech kwe onge e jirandgi ne en wach manowacho ka obwonjo lakini ne en kod pek ahinya omiyo kineno kane ogo okang' mondo mi obi pachoka mondo bi ne ka jatend piny man kod ting' mar tayo pinye obiro mok bedo ka kuom ndalo ariyo nikech Odinga wacho ni bedo ndalo ariyo ochopo kaendi to kochopo kaka jalimbe nikech kochopo ka to chopo e paw ndege kosechopo e paw ndege to chako rwake mana e ndege kendo mar jolweny to tere magawa moro mecho mana ni masa mar piny Kenya kuri mudhi obet tiende korito mondo mitwak maketo kod mane ngwech kendo dhi nyime korka Azimio giloni ne gin kod ikruok kendo ne giyie mak mana ni nokete korito mokalo madakuno duono ma wewa kanye kapok twak makedo kod mani obiro mo oketie mesa mondo mi ji olosi inyalo paro igini mokalo 2007 2008 kit jotend pinje manomolo pacho kaendi obed Kofi Annan mano wuok e piny Ghana kanjil kod kata mana moro maniluwo ni mondo jamag chai ni iluongo mana ka jopiny ne gwele magi gin gimiluongo ni temo nyiso ni to bende Afrika nogo ma bende koro owacho ni bende gin kod chia e kelo kwe e pinje mantiere moluore nikech inyalo wacho ni pile pile kapok iwacho ni od ng'ato chwe to kuong ing'iyo suchi ka bende chwer koro kineno kama mama Samia ochopo kaendi seche moko much nokae kaka ng'ama miyo ma bende jirani kaendi wacho ni to kopenja ni to in kaka jirani ni winjo koporogo beni chopo mondo iwinji ni tang'o madhi nyime to chopo mare nonyuolo lemo koso konyuolo lemo to kopo ni ji ariyo gi oloso Cleophas to ka osea e piny Tanzania mwacho ni ogombo ni mondo los kod ogai mar Azimio
puoch gi pak dhi kudhine ng'a, puoch gi pak dhi ne Mama Samia mano chako chenro ni ni mondo mi ji ariyo gitime nade olosi. Inyalo penj ni to toke malo konyi endi to jatend piny be nowuok mobiro penjo no in ibiro duoko. Nyakora Ramogi Jwang nyoro bende odhiambo owicho kanyo jatend piny Kenya William Ruto wuok ochomo piny Tanzania. Tiende nang'o gin gik mage madhi bedo kata ka erango ma untie kar kanyo weche mag osara gi be nitie kar kanyo. Wacho ni sani tigno ni migration kata daro nonro mag jotije sirkal kawuok e lony manyachon chakoro kabire lony manyasani ma iwacho ni wuok mane wacho ni en old manual integrated payroll and personnel database mano bende koro gichopo nyaka kanyo mwacho ni en online unified human resource system ma bende nitie kar kacha mane wach ma iwinjo kanyo ng'ama wacho jatend migawo mochung' ne weche mag jotije piny owacho kod mano mar kit chwech Aisha Jumwa ma gimowacho momiyo osara no nyalo bedo kanyo ka koro biro moleo mano mar dwe mar 7. Ok apar ka mano nyalo bedo adieri mantiere mak mana ni mano te gima nyaka owachi kelure kod ting' gapisi ma intiere godo. To bed king'eyo ni ma ok nyadichiel ma balang' kata chudo mag jotije mag piny owacho leo. Inyalo paro ni jalup jatend piny nowacho ni adieri makar kende en ni kata mano utem sunda mondo mi achwalnu pesa mugol nyaka koda muketi to chudo nyalo bro deko nikech piny owacho onge kod pesa. Koro deko chudo mar jotich piny owacho osebedo gima seche moko rungo jo tich mag piny owacho kendo ok migi miyungo kachiel kod mor gi chia mar chwalo tijege. To golo nonro margi kigolo iluongo ni e tielo machon kikelo gi e tielo manyien e yo manyasani en yo moro mar timo iluongo ni nonro makende mar rango ni to wan gi jotije adi mangima nikech inyalo paro nitiere report moro manowuok ma wacho ni nitiere kwan kata tamalo mag jok michulo mathoth mane magoro oselal godo. To ma seche moko dhine moko kuom jodito moko mantiere piny owacho ma seche moko inichula chula ng'at moro ma seche moko noselengo lewe ik nyal piedho to pesa niendi pod ichuli achula to familia ne bende ok ne ber mar pesa michulo ni. Koro luoko kata daro nyinge gi ke koro osetim nonro mopiedhe moyud ni wan gi ji 500 mopogore gi ji 700 ma koro nyalo chaka mana rese weche mag mibadhi. To kendo bende aparo ni en yor geto jok ma seche moko modo osara mabalang' ma seche moko koro ojuol kata nigi kwan mamalo nikech inyalo paro ni nitiere osuru moro mantiere pod ogoye manorek matin kalore kod weche mantiere doho mageto jok man kod osara ma kore okuot mibindose. Ma en yo moro mar choko makende mondo mi sirikal obed gi pesa mabuglang' manyalo kata mana geng'o chenro mag dhi timo ola e pinje ma oko. Niwacho ni piny ka piny ka dongore to nyaka bed ni wanyuolo osuru kowuok e pinye mar rakruok gi midhiero kata chwalo dongruok opogore opogore. Omiyo ka ineno ka okang' maket kod mani osekaw mondo mi koro dar moko kuom nonro mag jotich piny owacho ketie rang'iny ma nyasani kata yo ma nyasani ma en mar ni koel ni Cleophas Oluoch matiye migawo mar yore mag thieth kata weche mag fwambo kachiel kod tudruok e piny owacho to nyinge wuok ni Cleophas Otieno ma en gi namba kata mar aguch omenda kata bank mar maka mato chamo pesa machalo kama to entiere class kata rang'iny mar chudo mar J. Koro kata ni inwa nena kaendi to kwangi ni chamo pesa di seche moko itiye migawo mar arita kwe to kare nyingi machielo bende nitiere arita mar weche mag thieth kocha be ni mode osara. Koro en chenro maber ahinya kendo agone wich en mak mana ni opong' gi midhiero mathoth kendo achiedh nade okwake. Aya nyakora Ramogi Jwang yudo to matimore kata yudo ni kamachielo kanyo weche ma pod timore ite mokwongo kar ka kanyo koro nitiere weche moko mantie ite mar 8 warangane kanyo ka iwacho kanyo ni nitiere weche go mag jopuonj kachiel koda ka jonyuol bende koro nitiere kanyo mag goyo nyithindo. Iwacho ni en ting' mane machalo kamano manyalo bedo kata rango warangane ite mar 2 ka nitiere weche moko modarango achiel kachiel gin weche matimore kaunti ma Kisumu matimore kuonde mamoko weche mowuok kuom riwruok mochung'ne kedo ne ratich oganda bende warangane kanyo achiel kachiel kanyo gidhi nade. Ite mar 2 wacho ni jitters as Kisumu slums recount police brutality. Wacho ni koro sani chopo makore rango ni obila mosebedo kata katiyo kod ang'enge weche gi mag kweyo jong'anyo nyaka sani osechopo kama chalo nade. Kaka machielo bisobe mago mantiere county ma Kisumu mano ma jo Anglican wacho ni Anglican Church of Kenya mano ACK mano mantiere alwora ma Nyanza bende koro wacho ni oyo
okwamora ahinya gi kaka sirkal donjore kod anyuola mano mar jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. Cleophas ing'eni mora e yo moro. Isomo gino ni Jitas in Kisumu slums recounts police brutality. Meri ilolo dho liech baba. Kanya moro godo mokalo. Ilolo dho liech. Koro ywak nitiere kendo bila iseyo mokalo kalore gi kit kaka ne gidonjore kod japiny kendo ma koro kalo rotho, ma koro diemo. Negidiemo jopiny kendo gituor ma ineno kanyo ka duol ma kedo ne ratiro mag oganda iluongo ni Kenya National Human Rights Commissions owuok oko kendo gisekwedo okang' mamalo, to kata mana jodolo bende okoling' aling'a. Jodolo wuok ka palawanga mokalo kendo gi soko obila ni gisebedo ka gitiyo kod teko mathoth. To Cleophas nyalo paro gwenge mag Nyalenda kocha chonde kata na chich ni seche moko wuod ne rumoro nyobila otokoke gino maseche moko kata mana nyaka sani endi waneno ka lepoto wuok bad migawo mar obila kendo kata mana bad migawo nogo mochung' ne chenro mag arita kweto kod mago mag piny owacho ogolo lepot kalore kit kaka jopiny bende nodonjore go obila. Ang'eyo maber ni katiba mar 2010 ochiwo thuolo ne ratiro mar ng'ato ka ng'ato, to kendo bende e obok duto te matayo chenro mag obila bende olero maber kit kaka obila winjo bende ni tayo tije. Wasebedo kwago mbaka kod jolony e weche mag arita kweto kod jogo moedo maling', to gi kit kaka winjo bende ni igayo thoth mar oganda, crowd management. Gilero maber okenge kokenge mowinjo bende ni obila chiwo gimiluongo ni ote e okang' kokang' magitimo. Donjruok e mier kipedho japiny kale kamwanda kendo idiemogi oseweyo kakoro kata mana jotelo mag siasa, ute mag lamo, riwruoge makendo ratiro mag oganda, to kata mana bad migawo manono tije mag obila IPOA koro dong' kod milongo ni tong' gweno e wang'i. Nang'o? Nikech ng'ato ka ng'ato winjo mana ka kuong'o tim obila osebedo ka timo, to ok ni obila duto. Mana nitiere moko kuomgi maseche moko rang'iny mar ich wang' mare e kinde momuomore karandier kuom japiny ema osekelo gimiluongo ni bedo kod okang' mar kwedo okenge manyogi kawo kendo donjo kuom japiny. Gima koro wabro ng'iyo ni to bende nitiere okang' minyal kawnegi. Inyalo paro ka Roslyn Odede loso kod ute mag fwambo odiochieng' manyoro to wacho ni koro winjo be ni IPOA kawo okang' kendo chako timo nonro malach. Yiena mona wach niende. Inyalo paro nyaka chak chenro mag ng'anyo maka kod kacha tok yiero niendi kendo bende kweth mag Azimio wacho ni ok gihango jatend piny William Ruto kata mana sirikal mar Kenya Kwanza kibajini nitiere e okang' mane ikawo ka jogo mang'anyo seche moko dhi nyime. Inyalo paro ka omonj puodho mar Northlands mar familia mar Uhuru Kenyatta, to kendo bende omonj kambi mar Spectra, bende ochako monj matoka moro mane nitiere Ngong Road. Tinyalo ng'iyo ni kit monj gi endi nyaka sani lepot moramora mosechiw ni ng'ama omaki mochwalie do mane nyaka sani ka penjo Cleophas seche moko ok nyal bedo gi duoko maketo kod mane. Koro miyo kata mana kit monj manone kotimore Kisumu niendi kod alwora mage, to kata mana Migori, Homa Bay, Mathare, Busia, kaka lepot wacho ibiro rita ahinya mondo ine ni obila maked kod ma miluongo ni ng'ane omaki kitude kod monjo japiny, to nyaka chop seche gendi jogo manyoyudo hinyruok maseche moko pod niga dhonde, maseche moko to chongegi. Nyaneno tipo moro manokawa kod wuoro mokalo e okang' moro mane odonjruok godo gi kijana moro mayudo kata mana duong'ne gini orodhi, chongene gini oto. Japiny ratiche ugedo e katiba. To kendo mana japiny noendo moko kuom obila seche moko inyalo yudo report ni owadu moro, wuod neru moro, nyarwayu moro bende noyudore gi miluongo ni kinde rakruok, kendo japiny oywak ni obila ma seche moko waegi ema nomonjo bende oyudore ka. To obila gi gin dhano kendo gin kit kaka gitayo tijegi. Yes. Kamano Walt, ang'eni weche motimore ite mar ariyo kanyo ang' warangi kanyo kamachina kod moga jwang' gini waledho ne ledha ibede gi siso mar dhi nyiewo gazet mari, dhi nyiewo isome, ing'e weche mag somo to chwere
nitiere miyo moro kama jegni 40 odok e klas e kaunti ma Kakamega koro dhi somo kata koikore ne penj mare mano mar KCSE mano nitiere kar kanyo ite mar adek kanyo bende nitie wach machielo e kinde ma iduokori gi ng'ato iyanyori gi ng'ato bole weche moko manyalo rito wat ite mar adek iwacho ka ni koro nitie jal moro madhi bedo kacha higni 3 e jela mano kaluwore kod ote maricho mano oro ne miyo moro mano wacho ni kinde ubende manyo mosebedo kacha ka gisebedo kanyo thuolo moro kanyo malach wacho ni ma ben jaode moro mabende ne giwere godo koro sani gima nitie iwacho kanyo ni ora yan moting'o gik moko moko nyalo wacho kata wang' jowi okinyi ma kawuono to nywando nyaka joka oche mano piny kanyo ndike kanyo ni man to serve 3-year jail term for offensive text en gima chalo nade gima tiere karaka ba bola yenje mano ngeni moko nyalo rito wat koro kala yany ngeni pile ki yanyo wadu yany moro maseche moko rito wach mani yanye to mok rito wat cha to koro dhole yany idhola yany dhole yany jaduong' Fidel Mbida no dholo mino ode yany adwa tenga wach makot no koro chwade mana fuae igni adek koka mano to chule 100,000 aching sano to binge gimi wacho kar kanyo Walter peny kae iwacho kanyo ni majayalo bura mongere kanyo kaka Nancy Baraza mano resident magistrate gino mwacho kar kanyo ayancha ndiek moro makado chope dobedo moro ma pori wacho ni maen mana yani to koro kichako nywando joka ochi iwacho ni in-laws gibe kore medo kar kama kore nywando nyaka jok maonge kodi e weche gi duto makore bola yani makama ne jaodi machon kanye makoro wacho ni dweche 36 wachiwe chiwo tingeni pile ka pile jonyuol ni gayany moro ni idigni ka dhok mana tero e kinde mana ka timro nade ayudo mino ok en ayany moro ma seche moko iwacho ni unprinted mago gin printed nitiere moko makoro ayany madwa kalo tong' michako luongo gik mopondo ahinya en odonjo go e chuny ng'ato makata kopo ni onyong' doho kod neno to ina ng'at ma nyaka chwad fwai moro mabet kokuot matin aya nyakora moge jwang' weche gini ka yudore matek kod jonyuol kamano ito boke mar 8 mano be nitie kar kanyo Walter to kirango nitiere weche moko ma pon nitiere kar ka ang'eni ka warango gi achiel kachiel wachiegni tieko mondo mwadonja network mokwongo wendo osedonjo kar kae e ite mar 6 kanye mantie pek mar ngima mano alose cha kendo mano gi wach machielo mag sikunde mago mantiere ite mar 8 no ema watieko do twako kinyi makawuono sani makore wacho kanyo ni ngima oganda osebedo moro matek ahinya to oganda yuago pek mar ngima kaluwore kod osuru mosebed kata kibiu ne ewi oganda mabende wacho kanyo mano kaluwore gi kadho mano mar chik omenda makoro sani en chik omenda ne chon en finance bill sani koro finance act kata kapok ochakete tim nitie medruok mag nengo mwandu mopogore opogore mwaseneno gino mano biro e kinde ma obila bende rakore kod oganda e yo moro ma ok ni kare mago weche mar Raila Odinga wacho chieng' manyoro to penjo manitiere Odinga kane romo kata kod International Press Association of East Africa bore Nairobi kar ka en ang'o miyo kata chakoro no ka weche ne omienjo ne gin points moya kata 28 kene gidhi mana nyime ahinya ka giwacho ka Raymond Omolo beno ndike diere ka mano ite mar 6 kar kanyo iwinjo kanyo ko wacho ni nyaka sani kwan oganda mabende ose wito ngimagi mana achiel obila achiel kaachiel kod mosehinyore maromo 305 ka tesendo obila moko bende oseyudo kethruok mana dier manyalo chopo 61 kama endi to kata mana nyamburuko ma bende gitiyo godo bende osedonjruok godo ute osewang' buora kaachiel kod dukni to kata mana magawa kaachiel kod kuonde mag tongona bende jatend migawo mongirore Dr. Raymond Omolo report mare manyochwalo ni ute mag fwambo lieko ni chenro maket kod mano koro giyango ni report no endo kalure kod nonro kaachiel kod malingling magisechoko ka kod kacha oyangore ni machopo 305 mag obila osehiny kendo kuongo tim mar japiny donjruok kod obila ma rito kwe chako kiro kuom gi gik moko kata bayo gi gurujire kendo moko bende kidi penyo luongo ni kidi jayudo yore oton jaote mang'won madhi mature nade chopo mobila wach ma okuongo mokalo pek mar ngima ogai mar Azimio la Umoja wacho ni jopiny obiro kanyakla kalure kod pek mar ngima to kod chik ma okal kod od bura taro mar dwach jopiny kit kako kete
Cleophas dine bed ne ng'anyo ni endi ogedo e weche ariyo madongo kata wach achiel maduong'. To ng'anyo ni ok en ng'anyo moro ma seche moko mbaka ne dogo ka ok oluong gimiluongo ni bedo kod dwaro makende mar chiko it ne japiny. Ahinya to kogedi wijilo ne pek mar ngima nikech jolony mag siasa kaachiel kod jopiny owuon wacho ni wadhi e ng'anyo nikech pek mar ngima tedo ka toka mbako osechakore. Tedo igide ma ang' dogi weche mag yawo sava, weche mag duoko cherera ng'wen moko e tich, weche mag timo chenro makende mag IBC, kata mana bende weyo yango ni jatend piny William Ruto bende en jatelo. Koro king'iyo kit kaka oboke ni koro wacho ni pek mar ngima obedo mbaka maduong' kendo jo Kenya biro kanyakla. Inyalo paro kit ng'anyo motim pacho kaendi mowuok e konde mag Kenya mana chiegni duto, obed Kakamega, obed gwenge mag masa mar piny Kenya chonde, dhowadh nam Lolweto, kata mana ugwe mar pelo nang'o, milambo mar piny Kenya bende waneno ka jopiny owuok oko kalore gi pek mar ngima. Koro debed ni gini ogedo e pek mar ngima to seche moko do bedo kod mijing'o gi tegno moro ma poko dwaro yudi. Aya, koro moge jwangu ama lidho mondo ibede gi siso wacho kanyo koro kinde ochopo ma koro bende nyaka walore Walter Nyambaga wach mogik matiere kar ka ma koro bende warange mana ka watieko Gaset okinyi ma kawuono Maina Njenga bende waneno kanyo ka koro kwayo kwe mondo bedi kod twak bende mondo ochope dier kanyo watieko mana gi kanyo koro wach ma inyalo wach mogik kang jawinjo noyudo thuolo to kod janeno mara to dhi ong'iyo oboke it oboke mar 10 nitiere wach moro ni moko kuom achije ma Shakahola koro idwaro ni mondo dargi e oda ng'ech kuma jogi ntiere mondo mi dhi sogie e jela mopogore opogore Shimolatewa ka ochone nikech kata bed ni gitweyo to nitiere gima ok gitweyo ne oseyudore ni nitiere gimoro mok gitweyo ne kaendi nikech gin kanyakla koro timbe moko mag machieglo bende gidhi nyime. Tija ne en mana ledho ni mondo iyud siso idhi manyi mari dol godo chongi kiyudo komagaja isom mondo mi bed kod ng'eyo mathoth. Erokamano Cleophas kuom en mono bedo kodi Walter Nyambaga wacho ni gikwero chiemo kata kamano to chiemo moro machielo ni tie gigo mo gikwero aya modong' nyakwaro moge jwang so mi bed kod ng'eyo nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwaro moke unyaka sango lana kaka kod Walter Nyambaga oriti masani. Erokamano. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwara moge jwang piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini ane man first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbaka ni en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech in ng'ama miyo ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng tich adek ka tich adek chakre saa 8 mana e chenro mar Mine Nyalo. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi ka wakiko gi makare yud thumbe miero mapacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar Pado Manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Dwalo, ng'ado, wang'o, magi te gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinjo gima winjo kosi winje kendo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit.
Tedo gi chiemo gi jailieta tich adek ka tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Hallelujah, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako. Kendo lamo Nyasachwa. Gi wende kod wach Nyasaye. Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'amo keto geno ne kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, ber ahinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjani penjo mibni godo no mar seneta. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding'o panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kik bai. Double King. Sango nini bandiko? Bote mingi baninga. Machiegni uru nyikwara Ramogi Jwang' e wang' jowi mar Ramogi TV ma en Diedero. Iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyakora Ramogi Jwang'. Inyalo oro request mari. Ote machuok kari adek auchiel nono. Luonga nya boy handsome on the way. Aroji bended breakfast. Luonga ni Stella Brenda. Ochi. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki mwenda ya motema nawe ni fidelite. The party's on. Wamenyo ni jongolo manigi talanta. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nyakwa Ramogi Jwang' chopo samakoro. Chapa muziki wote tucheze. Kanoje ote ka ingene no kathoth ni Ramogi Jwang' omora hinya kod chenro. Adek malieta matatu Karema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out. Luonga ni Linda Mnyenyakati. Luonga ni Kolokolo instrumental. Tum Dagmor. Ngeso ka ngeso saa 4 otieno. Like them want the best for me. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. Aya nyakwa Ramogi Jwang' oyawre kendo machiegni okinyi makono ka waselidho ni mantiere Gaset mano mapacho kae. Sani koro yiena mondo mi wadonje twakwa mokwongo. Mae twak mae chenro mar piny ma wabene wasekoni kata kiseno mbui marwa mar Ramogi TV okinyi ma kawuono. Koro sani waneno ni koro wachak twak mwana to kawuono nonro mar Infotrack mano golo kacha chieng' wuok tich yango ni atamalo 70 kod 2 mag Kenya wacho ni piny Kenya dhi kamarach. Mane kinde makoro wacho ni oyo piny Kenya ochomo kanye. Mane okinyi makona da bedo kae ka watwak kendo nitie gik ma giwacho ni nitiere pek mopogore. Mano moting'o dhier mamedore, nok mar tije, od bura,
rem chopo kare dwaro mag jopiny manoyierogi. Ang'eni magi bende dhi bedo kachako wanenogi achiel kachiel okinyi ma kawuono. Tini bende wakwayi mondo ibede kodwa. Iyieri kod nonro mano mar Infotrack kosoyo. Seyo sebiunegi kata kamano gin ka okinyi ma kawuono mondo watwag koda jatim nonro maduong' mano ka Infotrack mabende wada bedo godo ka achiel kachiel mondo mi okonwa ni nonro gi gimbe ka gitimoga e yo machalo nade. To kawacho ni medruok mar dhier ni ikete ga e ratil machalo nade mondo ne ni omedore kata dok piny, to bende oseka dok piny pacho ka. Wang'e bende kinde mane ikedo ne loch mondo mi jo Kenya oyud loch mare kawuok e lwet jo wagunda, ne nitiere gigo mane omi pek mono ting'o bero weche mag somo, mano mar medo rieko, kedo kod mago miwacho ni mag dhier, tieko tuoche kod oganda mondo odag e ngima moro makare. Gigi duto bende osechopo kare. Higni osekalo 60. Oganda jo Kenya pod nitiere karka mondo mi onegi en adieri gigi mane odwa ka kinde mane Kenya yudo uhuru mare bende osechopo kare. Kinde ma wantie sani machiegni ane twa kae nyinga Cleophas Luoch Kisumu kanya kwar mokeo nyaka Tisango majanyalenda kawuono wantiere kodi kachiel kachiel. Wada twak mana kodi kwa winjo mana pachi mos. To ka bende en mona ni mara ntiere gi wuod luo ma bende tiyo kacha ka Infotrack wada twak kod achiel kachiel. Kenda miye thuolo ni mondo miyo mos oganda mano Jovin Wanyingo. Jovin, oyawre kino machiegni. Oyawre ahinya Cleo. En gima ber wa jonyalenda waduto. Machiegni. Ya moso nyikwa Ramogi duto kendo agoyo erokamano ne Ramogi TV kuom kawo thuolo makende mar luongowa kinde ka kinde mondo mi waler ne jopiny sama nonro owuok. Ang'eni kembe mang'eny timo nonro kaka wan achiel kuomgi. Ber mondo mi wagolo odok e it jopiny mondo ging'e ni nonro gi ang'o momiyo itimogi. Nikech samoro ng'ama wuoche diyo ema nyalo ng'eyo kuma wuoche no diye. Kata kofuki otuch in minyalo ng'eyo ni mane motuch to mane ok otuch. Koro mago e gik ma chwalowa ma miyo kembewa kaka asa marwa mar Infotrack wuok oko mondo mi gipenje jopiny ni pachgi chalo nade. Gimomiyo watime kamano, samoro sirikal bende tiyo, inyalo dho jopiny kaka sama girome public participation. To ng'eni mondo mi obede rang'iny mamalo kaka wan watime opogore. Samoro public participation ta itimo gi joma tin kende minyalo kaw pachgi e gwenge. To ka gigolo pachgi samoro ok bi yanga ahinya, to kembe kaka mekwa kotimo to wayudo thuolo ni un kaka jo media utemo mondo mi uyar wachni mondo lande malach mondo dhano winji. Koro mage gik ma samoro miyowa mijing'o mar dhi mbele kod tijewagi mar penjo jopiny. Kamano. E kindegi ka penjogi itimo, ang'e maber ni okanyo dhi donjo kacha e chenro achiel kachiel. Mano bende mondo mwarangi kacha kakwanya bedo kanyo ka waneno gi sani. Nitiere nonro mago mabende nuchiwo ka wacho kanyo ni atamalo 72 mag jo Kenya wacho ni piny Kenya dhi kamarach. Kaka machielo nitie jogo masiro paro mar chik mar omenda masani bende en chik mar omenda kata odo pogo kete tim. Wanya mana neno gi kanyo achiel kachiel gigo ma opogore ma osebedo kanyo kadhi nyime kata ka wadhi nyime kod twak pod wadhi bedo kanyo ka waneno gi. Wacho ni Kenya dhi marach kanyo nitiere nonro maromo kanyo ji 72 mane chal mar Kenya e nonro no mano mar Infotrack manogol. Ang' warangi bende kodhi mana nyime. Ka wanyalo make gi kanyo mondo mwaranga ne karka. Iwacho ni pek mantiere mano ting'o nengo mwandu ma oidho, dhier ma omedore, nok mar tije, telo marach, od bura bende ok ti e yo makare. Makachiel kuom gigo ma bende nitiere kar kanyo ka wadhi kodgi nyime bende ang' wayudo ni kama pek nitiere ka gibiro kaluwore gang'o. Wanyalo nitie paro bende motenore kod mano mar chik mar omenda. Joma siro chik mag omenda mano mokanyo atamalo 22. Tiende nang'o ka irango kama oganda jo Kenya moko nitiere. Gigi duto ipenjo kanyo ni en ang'o ma ochuno nyaka nonro ma kamae tim. Achako kodi kanyo Jovin. Ipenjo kanyo ni kinde ma piny Kenya nitiere nonro gi utimo gi gai kinde machalo nade. Mana thuolo mokalo kabi machielo mano matimo nonro bende nogolo report margi bang' jumbe 2 Infotrack ogolo margi. Nyalo bedo ni en bang' thuolo moro
manya bedo kata ni dweche 2 moko, dweche 3, koso en ang'o miyo itime ga bende? Erokamano Cleophas. Adwa ni mondo mi waket 72% mawacha tamalo 72. Kwa uwejo Kenya, kwanza Kenya 1 million 50. To jok mwalosogo kawatimo nonro gin jok madongo ma chik wacho ni ng'at ma jahigni 18 kadhi mbele. Koro king'iyo atamalo 72 mawacho ni piny Kenya dhi kumarach, en dhano milion 18 kuom adult Kenyans, yani jok madongo, milion 18.7. Nikech mano nyalo winjore ne dhano maber moloyo kiwacho negi kata ni atamalo 72 wacho ni Kenya dhi kumarach. To king'iyo dhano milion 18.7, maning'i ni nywando Nairobi, iketo Nyanza, iketo Rift Valley, iketo Central, iketo Coast kumora achiel. Mamago jok ma ywak, king'iyo ni oganda ma ywak ni piny dhi kumarach. To gik ma gineno ka giwacho moloyo nengo ma giywak ni nengo mag gik moko dhi malogo, high cost of living. Mano kuom king'iyo namba no, mano dhano milion 11 ma ywak, 93% mawacho ni nengo gik moko idho. Milion 11, mano dhano ma ikawo Nairobi dhano te, akawo joma tindo, anywando jok madongo, machaka dhi malidh Central Province, ma nywand gite. Mano en namba ma inyalo pimo, ma mede Eastern Province matin. Mano kuom jok ma ywak ni kech ng'eny. Ipenjo ni nonro gi itimo gi e kinde mage. King'iyo Infotrack ne watimo nonro, kata ne wagolo nonro mogik mane watimo dwe mar 2 to ne wagole dwe mar 3. Ma kendo sekalo dweche 3, nikech adier nyaka mi kata ka in e school to nitiere kosepuonji nyaka timni assessment, nyaka japuonj kele penjo moro mondo penji ni to be gik mipuonjogi iseng'eyo. Wambe wamiyo sirikal thuolo, nikech gigi watimo gi kiwan, ok ni ng'ato chulo mondo timgi. Kembe gi duto te, moko thoth gi timo gi ka ng'ato ok ochulo. En gi ng'iya ni samoro wawuog kaka wan mondo mi wadhi wapenje jopiny ni pachgi ni kanye. Gimomiyo ipenjo nikech sirikal tiyo pile, okinyi kod otieno. Sirikal nyose tieko budget manyoche ne giyudo, ma gitimo gik mane ginyalo timo. Koro nyaka wadhi wapenje jopiny ni to sirikal osetiyo nade, nikech sama sirikal tiyo ka budget manokal gi sirikal mokalo, sama gi implement eno ma gitimo tije ma owinjore go, japiny ema sirikal tiyo ne. To sama japiny ema sirikal tiyo ne no, nyaka ang' idhi penje ni to bende isenene lokruok moro. Lokruok ni nyalo bedo weche 2. Nyalo bedo lokruok maber, kata nyalo bedo lokruok marach. Tadier kipimo, kech nyoche wagolo ka wapimo sembe pimo gi nyamin, nyoche wapimo gik nonro man wagolo dwe mar 3 gi nonro man wagolo manyo wagolo nyoro. Pogruok ne nitiere. Iyudo ka ngima nyoridho koa atamalo 75 nyaka sani ma dhano ywak ni ene 85. Mano pogruok ma karibu 13 atamalo. Tiende ni kanyeche nyiewo gimoro siling 100, to koro odhi omedore gi atamalo 13. Koro ngima nyaka bed ni tekie. To nitie gimoro manyo anene nonro wano mabe nyobwogowa, kata mwawacho ni adier sirikal nyocha osebedo ka chiwo mbolea, ok gichiwe nono, ichiwe nengo ma ogore piny matin, mopogore kaka ni nyiewe, kaka ne watimo nonro mokwongo dwe mar 3. Iyudo ni sani ka nyipenjo jo Kenya ni pek mane ma kata gimane modwaro ni mondo sirikal ong'i, tadier agriculture nyegi wacho ni giseyudo nafu matin, nikech adier dwe mar 2 cha kata dwe mar 3 ne horo nitie, kech ne ng'eny. Sani kata kech obedo ni ng'eny, kata ngima oidho malo, to oidho mana nikech mafuta manyo medore, oidho mana nikech gik machalo skari bechgi omedore. Tadier kiyudo nitie jok mosechako golo bando
kata jok manie puro bando, joma nie puro ganda, nengo gi ochako lwar matin ka giwacho ni mbolea manyie ginyalo yudo e garama moro mabet thinie. Pod en garama kuom japiny, kech mondo mi yud 3,500 ma sirikal usego, nyaka idhi ni itwe okanda mondo mi yud pesano. To kendo iyudo ka nitie gik moko manyiche giwacho ni kech omedore. Adier ndalo ma horo manyiche nitiere, nyiche dhano onge chiemo. Iyudo ka dhano nigi kech. Mashirika moko mag masada gi dhano nyalo dhi kuonde machalo kanisa, jo Red Cross mondo nyomi gi chiemo. To sani tinyalo yudo ka ute kata mier nyose chako yude kata lot moro nikech koth moro nyochwe, gipitho, kendo gisechako yudo gik moko. Koro yudo ka kata ka ngima oridore ahinya, to nitie kumoro ma giyude nafu. Tiyudo ka koro pesa manie in go cha, pesa cha ok omedore, to gik moko mitiyogo pile, kech mafuta kosemedi kaka sirikal nyocha omedo mafuta ni, to nyaka yud mana ka koro en gi effect, kaka dawach gi dholuo, en gi effect e gik moko duto te. Entie effect gi gik moko duto te. Koro nonro itimo kipenjo pach ja Kenya, to en ng'at ma nyaka bed ni oja Kenya, ok ni foreigner kata ng'at ma odak e Kenya to ko ja Kenya. Nyaka ibed ja Kenya mo oyie mondo gol pache. Nikech kiyudo adier kaka nonro ma nyuatimo dhano 2,400. To 2,400 ni iyudo kiwuoyo gi joma ng'eny, wanyalo wuoyo kata gi dhano 6,000, to nitie jok matamore ga ni an pacha ok agol. Kech akia ni udwa gole nutere kure. Nitie nikech kaka sani kaka ing'iyo kaka Kenya chalo, nitie luoro moro bende madonjo ga i jopiny. Kata wan sama wawuoyo gi ji, ka iroma gi ng'ato idhi e ode, to nyaka noni nitie idwa penja pacha ni idwa tero kanye. Koro nitie jok ma yiega, bende chik wacho mana ni ng'ama oyieno emipenjo pache, ng'ama odagi biweyo. Kamano bende kama wantie karka nonro mano timo kata kinda tarik 3 nyaka tarik 8 mano dwe montie dwe mar 7 ni, kendo kuwacho romo kata kod oganda maromo 2,400. Kaito bang'e report ka uchiwo yinjo kanyo ata malo 93 jogo mawacho ni pek mar ngima pod nitiere karkanyo, mawacho kanyo romo kata milion 11 kata koro kata milion 18. Nyakora monge jo nyalo dwaro ng'eyo ni ere kaka kwan makama chopo ka kare mowach ni mai e kwan manyalo bedo ni oganda makamae kadhe, to jok muloso godo ng'ato nyalo wacho nyero ne umanyo ji milion 11 gi duto wuoyogo e counties 40 kod 7 duto mantiere e regions 8 mapacho. Ok wawuo gi ji te. Samitimo nonro ne oseomo kata mondo mi dhano ng'e, ne ndalo moko na wache studio kai higa mokalo ni nonro kitimo ochalo ng'amo tedo kata chai. Ki tedo chai, ok ibi madho chai ni te nyuol bercha mondo mi ing'e ni skari otuche, kata ka chiemo ok ibi chamo chiemo no te mondo ing'e ni chumbi otuche. Ikawo mana mathin tibilo, kisebilo tiwacho ni chumbi kata skari oromo chiembani. Koro watimo gimiluongo ni projection. Iwacho ni ka koro awuoyo gi dhano 2,400, pachgi bende nyalo chalo goganda moko, nikech ka watimo ting'iyo ni kido kaka mag mine, ibro yudo ni ripodwa no golo gino e sidieng' ka sidieng'. Ogolo paro ni to joma mine wacho nang'o, joma owete wacho nang'o. King'iyo kuom higni, joma hikgi tindo 18 nyaka 24 wacho nang'o, jok ma hikgi 30 gi wiye wacho nang'o. Ripodwa no nyogolo gimoro ma benye odhiero wang'wa ni kata ka dhano ywak ni ngima tek kuom 93 ma ywak ni ngima ni malo, garama mar maisha ni malo no, to king'iyo ripod no kleo tibro yudo ni joma tindo, jok ma hikgi gin 18 nyaka 23, to ok ywag ahinya. Dho dhano ywak to gin to ging'iyo ni yes, maisha nitiere kanyo, garama ni malo, to gin samoro gino ok digi ahinya. Mokwongo wanyalo wacho ni thothgi gin jok ma sirikal nyogolo gimoro ni hustler fund. Inyalo yudo ka joma olo, kata sirikal wacho ni joma olo ahinya gin rowere matindo. Olo nyalo dhi timogo kata betting, onyalo timogo ande moro matin, kata mag uso tong',
kata mag uso samosa, gik machalo kamano. Koro gin ok gine ni ngima oidho ahinya, kendo joma dongo, jok ma hikgi 50 kadhi mbele bende ok ywago reyo, to joma ywago reyo gin jok ma higni 35 nyaka 45 ka. Aparo ni mage jok ma samoro maisha gin gi famili ma samoro koka dongore, gin ma gineno pek kaka gichulo udi, kaka gichulo fees, ginyiewo chiemo, jogi ma winje ma pek sana. To jok ma samoro pod nigi dependent gin gi jok ma ogeno ni akle otiyo Nairobi, Ramogi TV nyalo oro na 1000 moro ka en owadu kata nyaminu moro. Iyudo ka en piny romre ne dhi giduogo. Gini oganda ma samoro wacho ni ok ging'eyo ka piny dhi maber, piny dhi marach. Nineno ka wacho ni 72% ema wacho ni gin piny dhi negi marach. To nitiere oganda moro kanyo 12, gin atamalo 12 manya wacho ni wan wakia kuma piny dhiye, piny romre no wadhi giduogo. Ma king'iyo gichalo dhano 3.1 to kiyudo jok machalo kamagi en nonro ma itimo kata kinde ma uketo kwan machalo kamagi mondo mi ochop kare, omi paro machalo nade? Ni mar nitiere jok moko nikech wacho ni kwan ka kwan kata nonro ka nonro mantiere nyaka bed ni oloko ngima e kinde moro, kata onyalo bedo gi pek moro kata ber moro ma okelo. Jok mantie diere ka atamalo 12 gi kano yudogi. Kitimo nonro ichalo japur. Kipuro nyaka be yude ni nitie cham moko mowuok mabeyo, to nitie cham moko bende ma awachno chalo nyaratrat, ok owuok maber ahinya. Nyalo yudo ka line moro nyiewo oduma ok owuok, ka en oduma wich kama pim kamano, kata ka en rabuon moko wuok maler, moko wuok gi migogi moko e dendgi. Koro chalo gi nonro nikech idwaro keto pach jogi kumoro achiel. Nyaka ng'iyieke, kiyieke tigolo miudhi mokwongo ma wacho gin jok mok dwar golo pachgi, gin jo Kenya teno ok odwa golo pache. Asto an gi ng'ato ka ma en to piny romre ne dhi giduogo, embe nyaka iket pache mondo ing'iye ni ka ng'a keto ratilni to giromo nade, mondo ka ng'a adwa yiero jok mang'iyo ni piny dhi matek, piny dhi maber, to kod jok ma nitiere diere. Jogi nyaka iketgi e kiwango. To sami ketogi e kiwango, koro nitiere gimoro ni koro inyalo dhi kidwa luwo lai kata ling'any mar jok ma wacho mana ni gin piny romre ne gidhi giduogo ni. Jogi chalo nade? Inyalo yudo ni samoro jogi nitiere middle class, gine ngima madiere kata gine ngima mamalo. En ok owinj thagruok ma samoro ng'at mantiere ngima ma piny nitiere. To kendo kanyo watimo further analysis, tiyudo ka most of jogi en ng'ama kata kipenje ni to bende goga kura no bokogo. Koro kobadhe ka sirikal mantiere sama tiyo no, kech oko participate e civic duty, yani oko wuogi mondo mi ogol pache e dongruok madhi mbele. Koro ng'ama chalo kama be nyaka bede society mondo society obed ni koro en kamilifu, nyaka wayud jok moko ma gin gichalo kamano. Nitiere kwan ma kinde ma utimo mago nyalo bedo kata ka irango tut kata ber kata wacho ni ngima ma onyalo bedo kukelo kata omedo ne oganda kata ng'eyo matut mantiere yeka. Lena nyakura moge jwang nonro ma ugolo odiochieng' manugolo chieng' wuok tich ma kawuono ero wabedo ka wanono. Unyalo kete rang'iny machalo nade? Mano ka irango kacha nitiere mano ni en mana quantitative, unyalo bedo wacho mana chal mag kwan mantiere kar kacha gi weche gi mag quality bende nyalo bedo ni ere kaka koro okonyo ngima oganda kata kwa dhi nyime. To bende kinde mathoth ka usegologi bende un gi geno ni sirkal nyalo bedo kacha gi geno kata gimoro ma ginyalo wacho ni oyo Infotrak wacho ni Kenya dhi marach. Bende useluoga kata mwacho ni mai gik moko mane sirkal otimo, mai gik mane jo Kenya notimo mondo gimo bede yo makare. Leo mano penjo maber kabisa. Gimomiyo anyalo wacho ni e tok tent sirikal biro ginyalo romo kata kodu gotieno mondo mi ging'iye ni to gimo wacho ni dhi nade, nikech wachalo jo media ma un ugolo dok kod olole wang' ji mondo dhano wang' gi oyepi. Sirikal biro kendo penjo agigi. Ng'eni sama kata ka nonro ni pok oyange, sirikal nigi okwach kich moko bende manyalo ng'eyo ni udhi golo nonro manyaka gipenju ni to ochalo nade. Ok ni mondo mi ulok kaka udhi gole,
pod biro gole agola, lakini gikauga action. Manya kiyud kata ka minister moro ubiro kende kata oro jo tingdai mage mondo mi odo wachni ma ripode gikao kendo gitiyo gago, gin actionable. Sama ging'iyo kamano, ko wachnegi ni nitiere sani ng'iye e ripodwa no kidwa dhi e kidieng regions kata provinces machon. Nitie provinces kata ma kaka hoho mar okak ma pod ywak gin gitelo kech pile ng'ato wacho ni nye ng'ato jomoko nyo wacho nwa atamalo 14 manye wacho ni piny dhi kuma ber kum 15% cha. Nye wacho ni wanwa mor nikech ng'ato wanie telo. Samo wacho kamano no tiyudo ka pod nitie joma ywak ni piny tek. Nyaka ang giluongwe iyudo ka governor biro, mbunge biro kwayo ripoduno ni miya constituency na dhano wacho nango, gimane ma gidwa na losi, gimane ma gidwa ni watim. Serikal mamalo bende biro ma kwayo ripodni ni miwa uru ripoduni mondo wang'i. Koro kiny ka gidhi e policies ma giloso to nyaka yude ni policy go romo gik moko ma timo dwach jopiny, nikech jopiny ma golo paro chon kane yudo ka negi nyalo oro extension officers wach kata kaka agriculture ni oro gi gwenge mondo ging'i kaka gweng chalo. Sani media kod wan kembe mag research wachalo kamago. Ka wasenyiso jopiny, kwa nyiso gi ni joge ywago ni wach mar pur, wach mar somo. Ema kakineno sani gik momiyo piny giwacho ni piny dhi marach. Achiel kuom gi gin somo, magi wacho ni somo pod odok. Dho king'iye gi March dwe mar 3 nyoche atamalo 25 mana ywak ni somo rach. Sani en atamalo 20 ma wacho ni somo quality mare pod ni piny. Tiende ni rang'iny monego bede kaka hasa kagi wache sani ng'ini wan gi CBC. Koro ging'iyo ni somo ni okochopo kare. Koro adwaro koni ni serikal kata gipingo samoro to wuodura tok tent to giromu gi simbe to giromu ni ornago mondo mi ang'iye to kinya kiyude ka gitime 1 2 3 ok ginyal time te. To ka insecurity emo wacho ni dhano ywak ni kethruok mar arita kwe obedo kumoro, nyaka yude ka jo migao mar tend piny nyaka wuoge mang'iye ni to kumane ma insecurity ni wache mondo giore jogi mondo dhi ong'i asto gikel kwe kuondego. E kinde ma wacho ni nitie telo ma wuok at county, tiende ni nonro ma ugolo ka ugole kanyo mano mar piny Kenya. Wacho kaka mano ugolo kata atamalo 72 atamalo 22 ma jo Kenya man gi paro mopogore opogore masiro kendo makwedo gigi duto mantiere kaka lore kod nonro ma utimo. Nyalo bedo ni nitiere moko nonro ma kamagi uchako kod ye county kuidho malo kata uloso mana average kata kwano go manyalo bedo ni e wach ma jo Kenya duto wacho kowuok kuonde duto ma pacho kae koso kama ubete karkacha. Ng'at manie county kuom ranyisi wadhi mana dala wadhi Kisumu Central wan jogo mawuok Nyalenda B kata jogo mantiere are Western kata kochomo Kachok jo Nyalenda E dwa ng'eyo ni wan korwa koni chal mar ngima en mane, bende ka nitie jok ma wacho ni pek mar ngima ni nitiere koso wachako timo nonro ni wagole gi piny e gweng'. Gima wagole king'iyo kaka Kenya obedo wachako gi village. Sample wano kata kora wach ni ji kaka gweng' wanyoche kan watimo nonro to otere e sub counties te kata constituencies te. Wawacho ni constituencies 7 mantie Kisumu County nyaka bed represented. Yani nyaka wayud ng'ato magolo pache. Wadhi e ward gibe wakao te. To e ward samoro koro kaka marwa Manyalenda B ward inyalo yudo ni kango oyuk osek gine sama wayuko gini kech itime random. Nyaka ngikwanye kata ng'ata chiel dunga ikawo ng'ata chiel kilo ka kipime ikawo ng'ata chiel bende goto wak ka ng'ata chiel samoro dhi kata gweng'wa ka puothe inyalo kawo ni e ward no uweyo kata gi dhano 10 kech matinie mogik ma waketo gane dhano beda 10 kiwe ward. Koro sama ikaw pacheno to wan be chaki idhe to bire e sub county level kata e constituency
asto chak idhe obire county, kiidho county to obire a national level, not national, odhi regional, regions kata provinces machon. Asto kokikele atamalo 72 makoro en overall. Kwadwa ng'iyo 72 ni, inyalo kete nywa gole e region wise, manywa golo ne jopiny. Inyalo yudo ni kaka Nyanza province, kuom even though ni national wan gi 72 mayuak, to i Nyanza en 82 manye en maduong'ie moloyo. Western chanye en 79 manyoluwe. Matinie mogik nye jo Central manye en 61%. Ma koro king'iyo 61 ka national nigi 71, 72, to jo Central province jogot to nyogolo mana ni gin 61 ema neno ni piny dhi kumarach. Iwinjo. Koro dong ne kako pogre kendo king'iyo koro e Nyanza kachacha wan gi 82. Kidhi ni koro idwa ng'iyo Siaya County, to Siaya County biro golo namba ne ma contribute e 82. Homa Bay golo namba ne kachacha, to Migori bende ibiro yudo namba ne. Koro opogore kendo kidhi nyaka constituency kidwa ng'iyo ni to kakoro e Kisumu County manyalo paro figa ne nyen gimoro 77. Central constituency ji adima wacho ni gin kipenjo gin ngima kata Kenya dhi kanye, en atamalo adi mowuok e Central, adi mowuok e Seme. Koro en gima build up oa piny e ward koidho nyaka e national level. Mane kama oganda moko bene penjo donjo karka banga no ka osigana no kendo wakete mbui kendo oganda ne gi penjo mopogore. Debed ni enango nikech koro kanya makoro dwaro pimo kata mondo mi ler ne oganda mathoth ni iwinjo ni gwenge ma Marokak, masawa mar piny Kenya, jogo mantiere alwora ge kanyo wacho ni piny Kenya to dhi mana koma ber. Kendo gine kuom jogo masiro kata kuom jogo masiro paro mar chik mar omenda kata chik mar omenda makoro sani nitiere moyudo seyo kawuok kuom ji mopogore. Nyalo bedo ni en ang'o mamiyo jok moko nene ni odhi e yo makare to jomoko bende ok yude. Tahinya bende kwarango sani kaka piny Kenya okete, nikech koro sani kida wacho ni weche gi mago mag quality e research gino matimore makoro da chako wacho ni mae kwan makamae nikech jogi pare yo machalo kama. Nyalo bedo ni jogo manogo kura e yo malach ni kweth mane ok oyudo telo pacho kamano mar Azimio la Umoja ema nyalo bedo ni neno pek mar ngima ni kende. Bende en paro madier ka oganda moko wacho ni sani pek mar ngima ok en mar jo Kenya duto, ni mar jo Kenya moko wacho ni oyo wadhi kama kare. En penjo ma nyalo chengo ng'ato, tadwa temo duoke kama. King'iyo kendi apime gi paro mar omenda, chik mar omenda ma nyokal kawuono do mar appeal onego gol communication mogik okata mogik onego gigol pachgi kech nyocho chwale kuro. Koro chik manyobedo suspended ni atamalo 73 ok supporte. Mano mar jo Kenyan adults ji temo ok support paroni. Gin 70 machalo 1,19 kuom jok madongo e Kenya. 1,19 ok support wachni. Joma support e tin en 22,000,000 manye wacho ni supporte. Not 1,000,000 atamalo 22. Now king'iyo gini kanye watere adier nitiere paro kechwa penje ni to koki supporte nikech ang'o. Tiyudo ka ng'ato golo pache. Ok supporte nikech odhi medo na ngima dhi idho. Ok supporte nikech nyomed pes mafuta. Ana supporte nikech ng'ama nitiere telono ne agone ombulu. En candidate na kendo kadwa ni mondo fail. Koro gini bedo gani kidwa penjo gima nyokwa penjo en mana ni kuom mapodwa nyalo timo nyeo penje to nyokwa timo analysis no. Ni jok manyo wacho ni gin gi supporte ni nogocho ne ng'a? Nogocho ne Azimio nikech
bedo ni gocho to en siri, ng'ato nyalo mana wacho ni an nagocho ne Azimio kata nagocho ne Kenya Kwanza. Wanyalo ng'iyo mano mondo mi chak waornu mondo mi wang'iya ni to omakore gi kanye. Tadier king'iye kuom thuolo malach tiyudo ni jok ma samoro ok support kata ma wacho ni piny Kenya dhi marach, thothgi gin jok mane samoro gocho ne opposition. Iwinjo kuonde ma samoro serikal matiye ni nokoyude kura mabet ber. To gima bed ni wawuoro ni nyaka kuonde ma serikal noyude kura kabisa, kaka kuonde mikwano kaka Hoho mar Okak, Western gi Central mane giyude mabet ber. Kuondego bende dhano ng'iyo ni ngima tek. Kinyalo ng'iyo Cleo, sama mafuta kiuse sani siling 190 gi wiye. To iyudo ka onge ok bi wach ni samoro nigocho ne party machielo kata Roots Party awach kamano ni koro in ibro nyiewe price machalo kama, in nigocho ne Jauda in ibro nyiewe. Inyiewe marom ne dhano te. Koro nyaka ng'at manogocho ne sirikal cha ema nyaka winje pek moch ni to sirikal mana gocho ne ni dako yanga mondo piedha mondo keta ni ng'eni un joheraga. Koro kuonde ma joheraga nitie mkati kata chak beche dhi bedo mapiny. Mbolea unubro nyiewo gi pesa mopogore, unyiewo gini marom nikech Kenya nyaka ket gik moko marom. Koro nyaka yudo ka ng'at manogocho ne sirikal nyaka koro embu gole pache nikech paro mane oparo ni sirikal mane giketo e telo ne dhi miyo ngima bedo negi mayot, ngima medo mana ridore. Koro embende yudo ka koro odonjo kendo odok korka opposition. Nikech adier ka koro nowacho ni atamalo 72 kata king'iyo sirikal ma kawuono tiyo ne gidonjo gi loch gi milion 8. To koro jok masani ng'iyo ni ngima tek osekalo nyaka milion 8 mane sirikal odonjogo. Koro yudore ni nitie samoro jok manogocho ne gi bose ringo kech giwinjo pek, to nitie jok ma pod nigi geno madier 70 gine atamalo 22 mawacho kata ni Finance Act manyokalni dhi kelo lokruok. Gin gi geno kendo geno maduong' nitiere koa Central, oae Hoho mar Okak, oae Coast Province. Gin kod geno ni ngima bro lokore kaponi Finance Act manyokalni oketi mondo chak tich. Nikech adier ka serikal nitiere, serikal nyaka ng'i yo ma onyalo tiyogo, kech serikal tiyo mana gomenda. To komenda no onge, pod piny dhano bro ywago kech, dhano bro ywago ni gik moko bechgi ni malo nikech pesa onge ma serikal tigo. Serikal be nyaka many pesa. Koro kata ka waywak kaka jo Kenya, to nyaka koro wadog chien ni to serikal ok nyal bedo beda ni en serikal kanyo ka onge pesa magitiyogo. Tiyudo ka nitiere migepe kata manye gine ripodwa nyogolo kata nye soko wangi machalo kaka parliament. Nineno ka giwacho ni parliament okosebedo ka tiyo maber. Kade gitiyo maber magiketo pach jopiny nikech gidhi kacha mondo gibed kaka jok mochung'nwa. De gichung' ma otegno mondo weche magichung' ne jopiny miyo kata gik moko ma serikal dwa keto moko winjore to gikwero serikal dine bed ni garama mar maisha nyalo dok piny. To parliament kaka giwacho odhi mumbemore, parliament obeta beta kamano ok gine ka tich ma parliament timo maber. Judiciary be nye gisoko wangi ka giwacho ni doho ka nitiere weche ma doho minorego kar mondo giyal bura dichiel mondo giket gimoro bede tim dichiel pod doho minorega mina. Koro mago gik mamiyo maisha mar ja Kenya chal ka gimuchung' ok dhi mbele. Erokamano ahinya. Kama chielo mawacho kanyo ni kama jod bura gi bende donje. Jod bura gi bende untiere gi nonro maggi. Yes. Bende kinde machielo yudo thuolo mondo mutwage kodgi kata ka nonro makamagi bende uchiwo ne oganda makamagi. Mano kelo e penjo mano mara rango weche gi nyalo bedo ni omenda. Ang'e thuolo mokalo ne waloso kendo nilero ne oganda ni nitie moko manya bedo commission gi jok moko kata nyalo bedo gi ng'ama jachak mar nonro makama. Nyalo wacho ni oyo Infotrack timna uru nonro ewi
kar chung od bura mara mano kuom ranyisi ka en jaod bura mara Rarieda kuom ranyisi koro biro kanyo to kuoni ni ero timna nonro Rarieda dhi nade e weche mopogore opogore gin to giwacho nade e weche monego bed ni antiere godo kanyo kele weche go mag sponsor un gi jok moko manyalo bedo ni oting'o ting' mar timo nonro ma samoro duoko be ka oyudo ma opogore kod dwaro margi bende ok gol koso nyalo bedo ni moko mabecho migolo maricho bende samoro igolo mondo iny jok moko. Kumi penjo no mar sponsor gima ng'ato sponsor mano mare gin thuolo gima ndalo mang'eny kich watiyo kata jo manyo biro e kambi nyewa wuotho kodgi ka ging'iyo call center kuma watime nonro mitime call center nikech tie nonro mang'eny modhi mane udi wawuothe udi to kaka manyo watimo ni en watime karwa mar call center ma wagone ji simo adier ka poni in kaka Cleo ichula kata ichulo kambi ichulo kambi mondo timni nonro mano wan gi gimoro ni en non disclosure en koro wami mana ripodi no koro in wakiero ti dhi publish samoro kata idhi yange oko kocha okwa inyo mondo mi wagol mang'ato chulo koro magie to wacho ni kaka manyo wagolo ni en ma Infotrack o sponsor owuon kech nonro ni joma time nyaka chul joma time kata kapo ni go simo nyaka inyiew airtime in gi computer kaka laptop mari maneno ni nyaka ing'i ni to internet modhi tiyo kanyo no ichule koro yudo ka kambi ng'iyo ni samoro wan kod faida moro matin mwayudo kata ka tich moro nyawatimo awach ni kaka Ramogi TV omiyo tich watimo to wayudo omenda moro ma faida wa moro matin koro wacho ni faida wani we wapenje jopiny nikech adier kaka wan moto wa en ni mondo wakel information e lwet japiny wami japiny information akeka kada luong gi dholuo kantiere nonro mora mora mondo mi wami jopiny ong'e ni to dhi nade kaka sani devolution conference dhi mbele nyayo higni 10 nyaka wabi wagol nonro ni to higni 10 manyo wasebedo gi devolution nyaka ne chakre devolution manyo kel sirikal mag gwenge ose dhach be gisekelo lokruok ne jopiny nyaka wapenj jopiny mondo mi ka koro ginyayo kaka gidhi Eldoret governors day nyaka wabi wagol ne gi report mondo wach ni gine gweng makama wacho ni devolution ose mano koro marwa jukumu marwa maonge ng'at moro ma sponsor to nitiere polls mang'eny mabedo sponsored to mabedo sponsored gi ki ichulo pesa ni to wami ripodi koro kidhi yange ki inyalo gole mbui mari inyalo gole kata ka discuss gi jogi mano kaka idhi time okwang'eyo koro pile pile mobedo sponsored to ji ogino okwayie mondo mi ikonwa ni koro an Cleo an MP adwa ni mondo dhi ugol na gini ni kata kar chung od bura mara Ramogi TV timo maber okwayie ga timo mago wagolo mekwa ma wanyalo bedo ni wan gi responsibility kuomgi kamano nyakoro mogi jongo medo mana nono kendo medo mana penjo gi duto kotenore kod chal mag timo nonro itimo gi yo machalo nade sani ka kambi matimo nonro no mano mar Infotrack oseyango kanyo ni piny Kenya mano kaluwore kod jogo magi choko pachgi maromo kacha 2400 konde duto mag piny Kenya mano kerango kanyo counties 47 mane e chal mar wach kendo kinyi makawuono wantiere kaka kod jatim nonro maduong' mabende wacho kanyo mano regional director mano mar Infotrack Jovin Wanyingo wantiere kod kinyi makawuono ka mondo mi okonwa ni ento nonro ni oyude e yo machalo nade itimo gi kanye ka waduogo ka mondo mwarangane ote ma isebedo kioronwa SMS line na rede ka uchielo no Facebook wantiere live mi wapachi kanyo kotone kod twak mano gokinyi makawuono waduogo kendo warangane ni kairang kanyo chal mag dhier ke wacho ni weche mabedo matek weche mag dhier ni ka nok mag tije ere kaka magi bende nyalo konyo oganda kaachiel kod ka sirkal mondo ne duok gi piny bang' thuolo ma higni 3 mabiro kata dweche 3 mabiro ka timo nonro machielo kod jo Infotrack wayudo lokruok machielo kod weche gi duto kik dhi mabor pod antiere ka gi wendo sario sani koro kod dakika achiel wakaw yueyo ka waduogo to akodhi nyime kik dhi mabor
Kanyiero kod mor dhi nyime, inde mone nadwa bedo lawyer kaporo piende mininde okinyaban weche mopondo be medo ng'eyore. mushende dwa participation ni winjo pesa na mise cham oinga yie nyaka garus combine To kwe kethore kind ji. bona wewe wanamgwenya sisi onjaore Ma town to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. yani mtaani sani ji tema pek dinge Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Ngoma Owake en od jothum. ngoma wake akelo ni mix mopwest reggae ja rastafara twak gi jothumbe nyakoro mago jonka mora mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yani kila thum nigi kare kama nene edition benga kaluka cha beach nyakoro magajwang sukus kamwati memana kama kitemana ngoma wake nyinga en Papa Weekend wukich tichario tichadek tichang'wen tichabich sapar gidaka paga beach nyaka saa pagario warom. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere. Ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. anyalo tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kachiel kod timo bero ngima wa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bai kata matin. Tera gamuna nedalau hasei kurama hane dalau utasei kurama era nungina nenie era nungina nenie tutezana na mama The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women where they walk up and down, that one no do. Hey! Holy Ghost! Fire! And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their course. That's it. I don't strike. One, your wife. I know they fight trouble. Will the husbands look for other options? Or do they have the keys to unlock the treasure? I know waiting a bit. The last time I buy flour, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Women! Only on viewsasa.com or dial *487*3#. Aya, waseka yue nyakoro mag jong waseduogo imbe ageno ni pod intiere kodwa kachiel kachiel. Waguniro kamano kuom kete karka kenen mor mara ni pod intiere kodwa e chenro ni mano mar Rupinyo Kinyi ma kawuono kakoro sani wayuda ne ng'eyo ni jopiny to koro wacho nade e mbui magwa duto mag SMS, mag Facebook, mag Twitter. Ioro ote to ikono wani yudo ayo machalo nade mana kaka wakoni wasomo gi kinde mantie sani kapok wadhi nyime koda Jovian ka intiere kod penjo mora mora ma intiere go kanyo orgi jalony ni studio karka angwa duok gi achiel kachiel kapok watieko chenro odiochieng' ma kawuono. Wayudo ne ote moko 2-3 moko mantie karka ka wanyalo yudo gi Job James Odhiambo wacho ni Cleophas Osaore mosna wendo ayegi Nonnro Kenya ni kumarach adier nikech kata yudo chiemo no sani okiot Nonnro no ni kare. Erokamano nya Job iri kod Nonnro mano mar Infotrack
mano Job James. Fred Obat wacho ni gima wuoro en ni nyaka nene pok jo infotrak okawo pacha kata ng'ato machielo mang'eyo. Besides, wacho ni kane wadhi e yiero mokalo ne giwacho ni Azimio Coalition ni mbele. What happened? I don't trust their findings totally. Fred Obat ni wuok kanyo tumo suko duke ni kore winj ange duoke. Ote mar Fred Obat. Frederick Ndege ka watieko ote mantie wiye kanyo kata ngarang moko mag SMS madonjo karka. Frederick Ndege wacho ni apenjo ja Nonnro ni mbolea mar 3,500 nene use kanye nikech mbolea nena nyiewo 6,500 ugonja 1 kg ni 140. Wacho ni an Frederick Ndege kan Kibarani Mombasa. Erokamano. En Mombasa kendo wacho kanyo en mbolea mosenyiewo kanyo chalo kamano. Kamachielo bende ote madonjo karka Ramogi oduma sani en 70 bob. Sharon ma penjo ma ochako go chenro ang'iyo dane kaka kodhi. Owacho ni Ramogi oduma sani en 70 bob. Wang' Neno West Kenya Mkago an Sara Singa. Owacho ni nyaruwuon Nadoyo erokamano ahinya. Kamachielo ote madonjo an Elizabeth Kenya dhi marach. Manyaka los weche kokamano to biro kethore chutho. Owacho ni Ruto mondo yie odok piny. Erokamano. Alo Ramogi owacho ni Madefin mano kane ka bondo. Owacho ni kasomo owacho ni ogelo ng'wono mar ruoth mondo obed gi jogo duto mano chenro. Erokamano ahinya. Mano bende yoronwa kanyo achiel kachiel. Erokamano ahinya gi duto mochopo karka. Ang' wasom ote mamoko mapod donjo karkae. Nyakora Ramogi Jwang' Vicky Poa wacho ni asedonjo kendo awinji mos mano kane dala makawa Barracks Nairobi. Kaka machielo Engineer John Ouko ote mari ochopo karkanyo wacho ni ne chenro. Joe Breeze wacho ni mano to adier. Kaka machielo Frederick Makoriaro wacho ni Kenya nie wang'e infotrak riambo. Kete Facebook kacha. Erokamano ahinya kuom ote mari. Edwin Okun Kenya okrach loche marach. Luther bin Sunga wacho ni Kenya dhi maber malich. Lastborn Dogo wacho ni okech ja Nairobi ka Kibera piny orumo yawa an kama ntie ni akia kata nochomo kanye. Ote mari odonje Facebook kata Lastborn Dogo ote mari ni kanyo kendo ang' wayudgi mamoko mantiere kanyo ka kinde ang' dhi nyime. Jovin kapok wadonjo penjo mano adhi go kata ka wadhi e yweyo iwinjo mago mag joneno wacho inyaka uthuolo mondo mi duoke adek moko winjo kanyo momaki. Mar Fred Obat mapok ombulu ne omienjo mondo mi openje paro. Gima timorega ni sami penjo paro to wakuongo penji nikech kembe mang'eny timo paro. Samoro ero infotrak ema pok openje. Samoro kambi moro machielo kembe ng'eny Kenya ka gin MSRA association marwa miluongo ni Market and Social Research Association mabe ane jakeno margi. Wan kod kembe 58 moyangore e lela. To nitie moko bende mang'eny matimo nonro to gin members mekwa. Koro Obato rita chieng' moro ne uchopne. Chieng' moro ne chopne. To bende gima be awuoro ni Obat nyalo chalo gi rakoni ni mondo mi wachop dhano 2,400. Wawuoyo kata gi ogone dhano kata 8,000 simo. Onyalo bede jok ma samoro en koneno simo to ng'ado. Ok odwa wuoyo gi ng'ato. Strange number. To nitie jok ma be ichaka penje to kono okadwa golo pacha. Koro onyalo bede kinde go to rita nikech kitimo akoni ni wawuoyo kod jok ma adults to 1,20,000 ga gine 26. To kata jo census kane kwano ji nitie jok manowacho no okwan gi. Ok di kwan ji te. Ok di yud pach ji te. Wanywando jok moko yud paro kod jok mogolo paro gi kumoro achiel. To amiya mijingo ni chieng' moro ne chop kuome kata kuom ng'at mong'eyo. Fred mopenjo ni mbolea iuso kure. Ok adwa wuoyo e lo migawo mar pur. Tang'eyo ni sirikal nogolo chik ma dhano ne register. Kata na register kaka japur. To ki register ka ok ni register to ok inyal yudo
madhi mar siling 3,500. Koro otema serial mantie but gi Ugunja kono. Chieng' moro dhi ka chief kech chiefe gi jodong gwenge mane register jopur. Ok inyal yudo mbolea koki japur, ne gi register mana jopur. Koro mano to dhi otem openj chief mare kod kidhedhe magwengi nyalo miye yo mayot. Mage maparo ni no mako ahinya jok mawacho ni ok giyie gi nonro. Akoni ni kata kapona atamalo 72 wacho ni Kenya dhi kumarach. Ng'ini nitiere atamalo 15 mawacho ni Kenya dhi kumaber. Koro pogruok mar paro wayie wanyiso ga ji ni ma en paro ma ng'ato golo. Koro kwa wach ni pachi rach kata pachi ber. Ikele momiyo kwa wach mana ni wadwa wuoyo mana ni wasiko kata wasiro mana kuom jok magolo ni paro rach. Anyisi ni nitie kata mwawuoye ahinya atamalo 12 mawacho ni gin gi kia en 50-50 kuome. Okiano dhi maber, okiano dhi marach. Koro obed mana gi geno joma siro gine ni Kenya dhi kumaber, adiero nyalo bedo no ber ne in on individual ground to samoro bo rach ne ng'ato on an individual ground. Koro king'iyo jok mawacho no rach gi jok mawacho no ber to inywando gi kumoro achiel to ratil pek ne jok mawacho ni odhi kumarach. Yes. Kantie ote machielo bende mantie kar kae, nitie ote manowuok kanyo kuom Fredrick Ndege mabende wacho kanyo ni bende nitiere nonro mag weche mag mbolea gi, wacho ni nitie usekanye. Ponono unyalo dhi muranga sekta ka sekta mugol nonro ne jokenya kopogore kata ne chal mar ngima kata kirango weche go mag pur kod mago makeo mano ote mar Fredrick Ndege. Mano pok twatimo sani, lakini kibire ofiswa kata ko otudore kodwa, mooronwa kata oyudo wa mbui yoyote, bed ni Facebook kata go simbo ofiswa, to wanyalo nyise. Moloyo dongo se wacho ni no en Mombasa lakini no nyiepo Ugunja. Wanyalo kone kumo nyalo chope maber mondo oyudie mbolea. Kata wanyalo tude gi jo migao mar pur mondo migao mar pur motelne gi Mithika Linturi nyalo konye kuma doyudie mbolea. Nikech registration jopur medore kiny gotieno, jopur medore ga pile pile. Ng'eni gini kleo kaka serikal tiyo, samoro ji ok nyal yude te, chalo kata pes jodongo chopo higni 60 pile pile. To ng'eni jok ma serikal chulo gin mana jok ma negi register higni 10 mokalo. Koro otimre ga kamano, ng'ato nyalo penjo to joma yudo pes jodongo go gin jomage, wan jodonge gweng' ka to ok wayud pesa. Koro serikal luomoga. Koro mbolea be samoro nokomi ji te nikech nok poge nono. Ni register, ki register tiyudo SMS tidhi kawe ka serial. Wacho ni kisame bende gik mathoth bende mantie kar kae miyo mana pachi kotenore kod weche gi mago mag keyo weche mag nonro. Wacho ni nitie yore go mag goyo simu, nitiere weche bende mag chopo kata dhot ka dhot. Utimo nonro gi yo machalo nade? Unya bedo kod online wuoro ote machuok koso ji 2,400 gi uchopne gi yo machalo nade? To bende nyalo bedo ni en kwan matin kapono utiyo gi mbui masani mano ka orango kata kaka nyalo time online, kaka nyalo goyo simu to yudo duoko, jok manyalo wuothe dhot ka dhot, to jogi bende nego bed ni chulo mago jok matimo nonro. Koro nonro nyalo tim kaka isekwanogi yore mopogore opogore, goyo simu, oro SMS, time online, kata wuotho aching' kidhi e dhoudi, kata romo gi ng'ato e barabara tichunge, ichalo jauso machungo ng'ato to kone ni adwaro kawo pachi. Koro watiyo gi yore go duto te. To wahero mana jiwo samwa golo nonro, wajiwo form ma watiyogo. Mokwongo ma nyotime call center ma watimo ga registration. Watimo registration, waoro jowa mondo wuothi katimo registration e udi offices mondo wayud nonro mag ji. Mokwongo en nyingi, kumidakie, to watimo mana ne jomo yie nikech chik mar data protection bende wacho mana ni ng'amo yie ema inyalo kawo nonro ne, ok inyal kawo nonro ng'at ma ok oyie. Ka wasekawi to wanywandi, waketi e database maduong'. Koro masine marundo
masine marundo koserundo to yieronwa ni wawuoyo gi Cleo kawuono. To Cleo ni samoro entiere Kilimani area. Koro kose yieri to wapenji ni bende dimiwa thuolo mondo mi wawuo kodi kuom dakika matin nikech nonro gi simo ok watime mokalo dakika 10. Ng'ato ok nyal yieni mano to ng'ado simo. Kech idhi kawo thuolo ne mang'eny. Koro thothgi gin ga between dakika 10 kadok chien. Koidha ahinya to dakika 15 kipenje gik moko kech already in gi nonro mare ing'e kumikete ni ma odak kuma kama, otiyo kama, en jaigni makama, en ng'ama miyo kata ng'ama dichuo. Koro kisepenje paro to kiwacho ni samoro ipenjo ni 2,400 nyalo bedo ni namba ni tin, namba ni duong' moloyo. Aneno ka ibere statistics kata weche mag kwan, to kwan wacho ni kaluwore gi population mar Kenya kata pinje molony kaka Amerika, inyalo google gi, iyudo ka nonro gi en ga dhano 1,000 mano roma. 1,000 no bro miyi gima waluongo ni margin of error ma n plus kata minus, tiende ni inyalo golo kata medo 3. To mar 2,400 ni inyalo golo kata inyalo medo 72 mano wawacho no. Samoro no nyalo bedo 70 e wang'e, kata no nyalo bedo 74. Nitiere golo gi medo nikech mano nyaka bede science. Sami golo nonro, golo gi medo. Koro sache mo kete 72 ni onyalo idho gariyo kata onyalo bedo ni odok piny gariyo. 2,400 en namba maduong' kabisa, moromo. Emomiyo awacho ni mano ne wadhi e county step 47, ne wadhi e constituency step gine 290 ma wapenjo gine pachgi te, kendo wamolo te gine ward 1,450. Wayudo kata ji 2 kata ji 3 e ward tikele nikech en national poll. Samoro wat golo ga nonro kata asaneno jo kembe mamoko bende magolo ripode, bro yudo ka namba gi tin ok gichop kama. Nikech wan e kambiwa, wan gi call center ma kata sani kidhi to joma tiyo kanyo dhano 100 mago simo gi sani matimo nonro mopogore. Koro yudo ka in gi infrastructure maduong' tinyalo timo sample maduong'. To sample ni kata itime maduong' moloyo, kata iwuo gi dhano 10,000, to paro ma dhano golo 10,000 gi dhano 2,400, gima duong' e science kanyo wawacho mana ni margin of error en adi. 10,000 nyalo miyi 1%, to 2,400 bro miyi 2% minus o plus. Koro wan kwaseng'iyo mano to wacho ni wan covered. Iwinjo? Bedo ni wuoyo gi ji mang'eny, bedo ni wuoyo gi ji matin, matinie moloyo nego bed dhano 1,000. To mang'enyie tinyalo keto kaka dwachi. Tang'iyo dong'a koni ni ma en mana mwagole ofukuwa. Kapo ni wayudo sponsor maduong', kaka sponsor mopenjo, ng'at mapenjo no, kodwa sponsor poll, to onyalo bire kambi, to wacho ni adwa na sponsor ma, to adwa nugol nago. Ka en gi pesa malong'o, koro biro gi pesa malong'o no, nikech nonro kinyal timo. Pesa malong'o ni. Bera ng'ato nyalo yudo pesa moro ka wacho ni yudo kata silinge moro 1,000 moko matin, oda chung e gweng' moro, wacho ni kata onyadhi chung yo iwacho ni Nyando, kata wuok kanyo kodhi gwenge ma Nyabondo, to penjo kanyo Nyakachi gi wacho nade. Koro Nyakachi koro wacho ni ka gi silinge 10,000 moro, 100,000 moro, abi kanyo mondo kwane jopiny wacho nade. An e ground kosa onge ground. Mano tere basis jopiny ocham. Matimo nonro kionge karibu kata 1,500 kadhi mbele to kinyal timo nonro. Kaka koro machalo mar dhano 2,400 ni. Kambi keto katin ma kambi otiyogo to tiyo gi 1,000,000 mondo mi ogol report ni. Mano onyiewo airtime, ochulo jok matimo nonro, ochulo jok makoro bedo ka gidwa timo figures go. To bendo chulo ji ka wan makoro timo analysis magolo ni to namba no en kechoko nyal bedo 72 ka nyaki ido tiende ni to 72 ni uminango. Koro
en gima million kadhi mbele to bende ok wasea ahinya ka in gi kae mar ward ka in gi 1,200 tinyalo biro to bende inyalo timni mana mar ward 1,100 1,200 itimo mar ward to mar national to million gi bathe mano gida dhi malo aya erokamano ahinya sani nitie gik mathoth nyamada bedo kata ka warango to kata kapok adhi kocha Jovini wacho kanyo ni nitiere simbe ma igoyo simbe gi nembni mag simu gi yudo kanye nikech kuom wacho adier sani gochne Sharon Ong'ao Sharon niero an ka agocho ka wuok be wacho ka nuwuok kanye awuok e kambi mar Infotrack ere wacho kanyo ni wuok e kambi mar Infotrack kata kapok ogoni simu machalo kamano udo wacho ni oyo namba nani mondi uyude kanye mano gima ntiere kar kacha e higa mar 2019 ne ntiere chik mano donjo kendo mano kete tim pacho ka wacho kanyo Data Protection Act mano mar 2019 kare kanyo ntie mawacho kanyo kaka nonro mar ng'ato nego bed ni rito wacho nego bed ni ntiere kacha chik makare mano wacho lawfulness kaka ntiere kar kanyo confidentiality mare onego bed ni kanyo yo machalo nade kaachiel koda ka principles mamoko mirango wacho ni transparency bende kaka iyude onego bed ni yude yo machalo nade koro ka koru nemni gi uyudo kanye namba ndiye kijana moro kama nitie ulo ni Bradley wacho koro ka ntiere kar kanyo ugone simu openjo namba na ugolo kanye penjo ni uduoke yo machalo nikech ko en obedo maber omake ndiye jok moko mag simu machalo kamano Cleo warito chik Data Protection Act mar 2019